Ine wangsa nyakura Mogajwang kendo machiegni juma machielo kawuono tarik 13 mar dwe mar 10 higa mar 2025 antie kod geno ni chieng' tich abich mokalo ne pidho yien kendo bang' pidhe idhi rite maber obed karapar. Achiel kuom okenge ma oketi kod sirikal mar piny Kenya mageto pidho yiende bilion 15 chopiga mar 2030 nyakura Mogajwang. In kod an waduto wan gi ting' mar neno ni chal mar kor lwasi gi amarach mosebedo kofuto ni wane kaka wanyalo gae nikech kata mo bende wacho ni en ting' mano mi kod dhano. Warwaki ni machiegni chenro mar kaka waneno okinyi makawuono nyinga en Otieno Makajuma akawo thuolo mar rwako i kamoro moro ma intiere minenowa kendo miwinjowa kokalo kuom Ramogi FM kar chuny jaluo ni wantie kod weche mathoth ma bende biro golo dok e iti kendo biro geri okinyi makawuono. Yie mondo akawo thuolo makende mar rwako Ken Mugenya Kwar Peres kachiel kod Governor Ken wachaki kod oyawore. Oyawore ahinya Victor. Anti maber ahinya. Echa skulu cha iluongo nang'o? Luora. Anyalo paro wacho wach yien taparo kuma ne kinde mane wadhi limo Luora Secondary. Mwa pidhe yien gi jopuonjre kendo ne wawe mwandu moko machalo sabunde kod mamoko. Ang'eyo ni en mise maber mar ji ng'eyo wach mar pith mar yien. Wan osebedo komake motegno e bwo chenro marwa mar Green Friends. Matiende gin osiepe maketo alwora bedo ralum. To en okang' mwasegoyo kendo kwaneno ka sirikal bende medo jiwe to en gima kare kineno kata kaka odiochieng' makoro nosidhi moket tenge ni en mar jiwo chal mar alwora emiluongo ni Mazingira Day. Eno oruyore modonje e odiochieng' maber nikech koro bang'e to koro ji ne nie giko dira. Mang'eni thoth ji ne odhi kaluo, joma odhi pitho, joma ne jiwo joma pitho bende ne nitie. Koro apani en gima kare. Inyalo paro kendo ne wadhi Gideons mane walimo nyi ball ma Starlets. Yes, Gideon Starlets. Kod gi yien ang'eni sani koro en bungu. Kona yudo thuolo kendo wanachako walim kendo kuondego mondo wang'e ni chal nade. To ang'eyo nang' ni penja ni to diere obedo nade. Odira ne watimo maber, na antiere pacho kaka nyicha ni ng'eyo. Ne watimo rapar mar Mama Ruth Muga. Mano nindo higa mokalo dwe mar 10. Koro watimo rapar mare bang' higa achiel. Kendo ne wabedo kod nyasi maber mar mor. To kachiel kod bedo kod jopiny kanyakla. Ne wantiere kanyo kod Keno Kikigini mano mera mapacho. Kachiel kod anyuola duto. Mabende noriwore kanyakla mar siro Zachary Muga chenro mar rapar mar Mama Ruth no. Kendo noyudo thuolo bende mar gi jopiny mbaka bang' kanyo e chiro maramba kendo nobedo gi kanyakla mar rawere to kod osiepe makagi kacha. Gima duong' mayudo kacha ni chenro ni mar kaka waneno osebedo lokruok maduong' ne ng'eyo mar jopiny, winjo mar jopiny to kachiel kod dongruok mar jopiny. Koro en gima kare nikech ne giyoro na bende mos mondo mi akel nu mogundho kendo giwacho ni tich tiyore ka e yo makare. Kopogore kod mano ang'eno dira bende ne obedo kod weche mamoko mokikore mag masira ma bende gin gik ma ok dwago mondo otimre to mak mana ni ineno mano otimore Mombasa Chuda kucho kuma masira mar yie mar piem no ochwe olingore onindo kod jomoko kata onimo kod jomoko makoro nyaka sani no kapod en midhiera no ka familia moko mawuok kaluo bende noyudore midhiero makamano kapod imanyo ringre mar jogo ma nyoko yudo resruok mapiyo. Gima nobwoga king'iyo video manyiso kaka ne masira no timore ni nokawo oganda mane nie alwora no thuolo malach kapod ok gifwenyo ni masira no timore. Ne gipani pod en mana tugo. Koro aparo ni tiegruok pod dwarore e alwora ma wantiere ahinya to gik manyalo kelo masira. Nikech ineno ka yiedhi ka ne gin ariyo ka gipiem taparo nikech en piem mosebedo katimore higa ka higa. Koro ne samoro ok ginyal chich ni gima kamano nyalo timore. Nikech bang' ka yiecha onimo tifwenyo ni yie machielo mane dhi gi jomoko to koro pamo kamor nikech giseyombo jowetegi oseng'ielore. Koro samoro thuolo mokalo samoro ji ng'ielore kamano gi yie to giparo ni en gima jatimre ga to kare en masira motimore. Kata joma ne nitie alwora ma ok kucho winjo kata ka giwuoyo to onge ng'ama paro ni samoro masira timore ka ji thoka. Koro pon nokawo thuolo mabet lach kapod ok ofweny samoro ne fwenye piyo piyo. To joma nitie alwora no kata mochung' ne reso masira kata reso ji masira dine okawo thuolo mar reso ji mapiyo kapod ng'ato ok onimo ahinya nikech samoro ji be nyalo mar abalni pogruok nyalo bedie samoro in ing'eyo goye molo jomoko to samoro buok mar gichacha
gimotimore no nyalo moni kata mana paro mar mondo mi go abal kata bed ni ga lonye abal. Koro apani ni gima bende golo dok e itwa kendo mar ng'eyo ni to en ang'o mowinjore bed ni timo e seche ma ipango nyasi ma kamago, bed kata mana mamoko opogore gi mag pi mag nam. Ino kata mana dhula kigoyo to tinde chik mar lig dwaro ni mondo ambulance moro bedo tenge. Anyalo paro chieng' moro ndalo moko ne wabedo gi nyasi moro, wajabedo kaka Ramogi FM wajabedo gi nyasi mag kio yiedhi ma waluongo ni Kano Regatta, obed Rusinga, obed kata mana Osenge, ka obedo gi Rech Festival. To thothne wawuoyo gi jo Kenya Coast Guards, wawuoyo gi kweth mopogore opogore ma nyaka miwa gimiluongo ni compliance gi gik madwarore mondo mi koro giyienwa mondo ni wanyalo tayo piem ma kamago. Nikech macha en nam, ka gimoro timore to dwaro nitiere mondo joma samoro nyalo bed ni ohinyore imanyo gi yo mapiyo gi jolony giwegi. Joma nitie gi nyalo gi lony ma bende oseng'eyo, joma ong'eyo nimo, ong'e kwang'. Koro mago duto dwarore. Mak mani koro en ma mos makende ne familia go. To ne sirikal bende gi joma moko bende nitiere kod ting', bende en tiere wach ma koro sani gin godo e dhod chuny gini nyaka to gineni okaw okang' makare mar neno ni chenro ma kamago te itimo koluw lai mag rito ngima oganda. Nikech joma nochano chenro ma kamano nyaka kung non ni to bende ne giluwo chenro moketi gi sirikal. Yes. Mar yienegi mondo migi ta piem ma kamago e nam ataro mar Indian Ocean. Mos makene familia wede kod osiepe okinyi makona neno kanyo ka Dan Manyala, achiel kuom jodito e migao ma sirikand kaunti ma Mombasa oyango ni nitie ringre mamoko maromo ariyo mochako yud kendo bang' ka chenro mar manyo ringre ji mamoko osebedo kadhi nyime. Mos makene familia wede kod osiepe. Gavana oyawore kendo machiegni e chenro. Oyawore nyabio jay. Ami thuolo mar mos ni kwana Mogajwang' kendo lieko nento maber gi marach misebedo kiluwo. Ero kamano ahinya, amor ka neno nyakwar Peris Ken Muga. Nyo watudore mana kode ka en e kor gwenge kocha. Chieng' ngeso godhiambo. En kamoro mogoyo ne dende mos. Bang' budho gi welo, to gima wuoro kode ni beto wuor nikech welo biro to koro odhi obudho magi welo kende nera to gito Zakari osiepi jaduong' amosiep ko gweli jaduong' kata kogwela to imbi gwela baba. Erokamano. Aparo ni Victor en okinyi maber ni somiwa thuolo mondo mabed mangima kendo amosonyi kwa Ramogi Ajwang' ka moro amora magichiewo okinyi ma kawuono ne oyawore uru duto. Wageno ni Nyasaye biro miyowa juma maber. Victor, ng'ana ka donjo ma awiye e weche ma samoro okomora. Mokwongo wiya awil awuotho nigi mich moro ma ang' namiyi kwa wuoka e sana donjo ala moro maberie kabisa. King'iyo tielo kacha to an gi tong' moko aida gin mek ng'ang'a. Koro okajasa emejoa inyalo mang'iyo kaka itiyo kod gin very nutritious. Mana siling apar kende to inyalo keto gi ng'i kaka ibiro tiyo kodgi. Mano mana yo mar moso joseme. Mar ariyo Victor, paro ni nitiere weche ma osebedo ka dhi nyime ma moko gin weche maliekore to moko bende gin weche mantie ma nyocha paro ni Mama Aida olosie maber kabisa jogo ma weche mantie nitie to samoro jakom ni kama nade to jakom ni hali mane ta paro ni kamiyo osewuok oko nikech miyo eman gi jaduong' to miyo wuok monyiso we Simba Mwalo ni kichio gokinyi tipenjo to babo chio nade to nyiso ni jaduong' ber ene wiu mondo mi ung'e ni jaduong' ni maber. Omiyo nyoro na loso bende gi joko mantiere machiegni gi jaduong' mana kaka ncha youth leader Oburu Oginga wacho ni omin mare Raila Amolo Odinga wuon Akinyi nitiere hali maber kendo jaduong' nyodhi mana yudo thieth matin kendo kore nitiere maber. Nyoro gimomiya wacho mae Ken kanyocho podala to giko embe ochako gona simu koni baba liet ng'eny dhano penjo ni to deke jingene jaduong' en wuon piny. Kora paro ni mana kaka Oburu Oginga nyowacho daktari kendo Mama Aida nowacho
to nyoro bende na gomba kagi achiel kum jogo machiegni kode ma samoro kanya luongo nying gi ka en jakom mana kaka del chalo engine mar gari samoro onyalo jony timo ne iluongo ni service to dhi maber jaduong ni maber kendo onge tiende bedo gi luoro moro amora aparo ni nitiere geno ni kamora samoro amora jaduong biro duogo pacho ka gima ng'ato nego penjre ni yawa debed ni jaduong dende lit malich ahinya to minode ni mana ka to minode ni mana ka owadgi mogeno ahinya be ni mana ka oyudo krichije ni yawa jogi debed ka to jaduong ng'inyore ahinya koro mana en ranyisi ni ok en gima lich ahinya monego wendere kendo mama Aida njo wacho to dine ok abiro migori dine be ni jaduong dende lit ahinya koro aparo ni samoro bende weche mag afuong'o mabedo mang'eny kik wakaw siasa mitwa kete wach mar ngima dhano kik wakete siasa nitie jok mabe koro nyo wuotho kode ka gineno ni samoro gin bende ginyalo yude mileage 2-3 moko ok owinjore waket siasa mogik gima samoro nyo komora mabende en mbaka maliekore nikech ing'eyo ni tinde mbaka liekore ok mana e mbui kende achiel kuom video moro manyo maki jaod bura ma Kibira mano Mheshimiwa Orero kama chane ogwenyore gi jafwambo Larry Madowo to gin gik ma dhano puonjore godo nikech chalo gima gicha nyo yude ka oringe ding dara kaeto odiro mabet kech kora paro ni gima nyo make kacha nye mi odiro mabet kech dine samoro bende Victor gigi nyalo makiti go mana mos ni pole kadhi marach to wach modwa yudore cha kaeto koro iwinjo kokoni taka nyinyi kaeto chako luwo ni pelekea Ruto koro macho miyo nyodwa kete kamarach to jotelo mamoko bende nyalo land Victor kata in samoro isebedo matek ma samoro ringe bath ndara kono tiringo kimich kichingeni timo makosa maka samoro gimoro dhi marati ni ma mosa ahinya nyaki bolri koro miyo kinyal bedo ni timo makosa to kendo ine maduondi ni malo kora paro ni gimachielo mabende nyo tenore gi macha king'iyo mbaka e mbui to samoro joma nyo kwere no timo marach winjo maka ng'ato sediro ne e pingo broad based apenji jo broad based no orero nade mondo mi odhi oringe bath ndara ko marach ka gimoro rach Victor to wakwera kendo dhano bolore abola nikech orach ji te samoro ni garaka to kiyudori ni ine ko marach mar chik nikech gine magitungo chikegi kaka mjumbe ka ji te nyalo ringe bath ndara ko marach nyalo bedo nade omiya paro ni Larry Madowo jok ma samoro nyo kwedo Larry no timo tim maber kendo mano bende ngene fwambo ni ko chunya kibed mana e studio ka kende bora ni noko kujo to bende manyiso waranyisi ma kit jotel mawango to puonj maduong' manyo ayudo ni bolruok samoro kiyudori kamarach to kichake dir wach mager igina kaka Ken jawacho ni turongia sari koni jo kama aseyudora ko marach mosuru nyala jetuo moro kata nyala gimoro nyala bill moro ma nie nyinge bunge bas to bet na leo kamoro kata on siti moko se leo gati iwe mago bileding dara kata kini baba aleo jo pinyi rito to ko gine chato ti wuodho ne card mar fwambo ti kone ni amoko jothuro to bila bonjo koni uje fwambo umbe chiwo ga urupiyo une masa moro menyo chiuru cho asoya bokang no ka wili ne jongene mori menye kama na hii kwa Mugajwang weche thoth kendo weche tika weche mawatilo manera til kawuono an be ka thuolo mar gwero kamano maduong' ahinya nyo an Murang'a County thurgi irongo kang'ata giko dira mokalo ne kendo nyago kambi kanyo kuom ndalo buora kata seche buora weche mag tich maka kod kacha kendo agen ne ber moro bro neno mbele ka kenda ka thuolo makende mar go erokamano ne jo amanyocha oyuoro Rai SDA Church ebo Evangelist Orienje gi Pastor Boaz Obwao manyocha nitie kod nyasi mararambe kachiel kod jotene mag Ramogi Radio manyocha nitie kod yiero margi manyogi timo e yo maber mokalo nyakore Mugajwang kachiel kod bende Pius Okech jakoweno manyo yier kaka jawach elo oganda luo modak Mombasa mano fadhina akwene maber ahinya ka koto ichako wuodhi mar bedo spokesperson mar oganda luo modak Mombasa kono tiuru kod kwanu ni mbele ka kata kombe mag siasa mabiro go uneka kunyalo tiyo gi oteku maru mar yudhogi ka kamano nyakore Mugajwang kaka wanene chakore okinyi makawuono kod thoth weche ipime mana kod thuolo mar nyiewo jotugo e lig mar piny Ingereza kata mana mar piny Kenya ka chal kagima gini ochako donjo nyaka siasa mar piny Kenya bang' ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto gikone koro nyo kelo machiegni jatend kata jakom mar KANU Gideon Moi jal mabende kuom ndalo mang'eny osebedo ka iluongo ni en jasike e paw siasa ka
Ang'o mano timore Nyakwar Mgajwang'? Dibed ni othiwi sani koro lach makoro nyalo ting'o machunga kendo ting'o nyaka thuon gweno. Mae mbaka makoro oganda sani koro goyo. Kanyoloso nyoro e sach nyasi mar ingo higni 70 mar kanisa mar AICC1, jatend piny Kenya nyowacho kendo nolieko ni entiere kod paro mar medo wuoyo gi ji mathoth magin josiasa kaka yo makende mar keto Kenya kanyakla. Winjane kaka jatend piny Kenya William Ruto nyoloso e wachni Nyakwar Mogi. And I have looked for my brother Gideon and told him it is time for us to move Kenya to the next level. And for us to move Kenya to the next level, we need to pull together. Mukubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, sindio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. Mano jatend piny Kenya chaloso e dala mar Gideon Moi mantiere Kabarak e county ma Nakuru. Governor, wapimi mana kod chiro mar nyiewo jotugo, dirisa mar nyiewo jotugo, mar nyiewo josiasa, kada mar manyo tekno mar josiasa manyalo teni e wuoth ma 2027 osemana chakore. Osemana mokore. Yiekore kendo piedhore. Broad base ni dwa bedo broad. Victor, mana gi kama iyienge gi kar jotugo no. Gima duong' ma influence kata mamiyo ng'ato nyiewo jotugo modwaro en ang'o? Omenda. Simon. Ok nyalo mar medo kwan. Ma tuk Simon. To wasewacho niga ni ka William ne nyalo tugo gi Simon 2022 e kimo mano tugo godo cha. Koro sani mushuru duto michoko pacho ka. Enie malware lwete. Enie moneno. Onyalo dhi tugo gi jotugo gi machalo nade. Governor odok moro ni ita ko kawinji maber. Ok no ne kanyo. Itemo wacho ni jatend piny aching tiyo gi pesa mar nyiewo jotugo moko. Kendo onyalo nyiewo jatugo moro amora modwaro. Mana kaka Real Madrid sani chuny gombo jatugo miluongo ni Erling Haaland. Yes. Mar Man City. Yes. Kendo wacho ni samoro ginyalo biro uso jatugo margi mang'ula ma ja piny Brazil miluongo ni Vinicius Junior ma bende nengo ne ber to gidhi nyiewo Haaland. Tiende ni ng'at moro amora ma Madrid ochuoga e wang'e ni gidwaro to nyaka ginyiewo. Mano bende kaka William to bende kaka tuk siasa ni chalo. William ingeni sama in gi Simon tinyalo yudo jatugo moro amora midwaro. Kech kidonje chiro tiwacho ni gipedh kama ni gidwaro adi. Koro ing'iyo ni to jatugo mitugo ne namba mane mobiro goyo. To mondo mi waket ne jopiny owinji tiend wach ne wachak ni tang'o manyomiyo inyiewo jatugo kiano biro tugo namba 3 ke thothne to samoro nyalo biro bede bench nikech king'iye to tiende ge be chalo gima gina cham giduto te mak mano osebedi e sirikal kuom thuolo malach. En wach mar by election. Ang'o momiyo by election important kendo muhimu? Ma by election ma Baringo ni Victor miyo William Ruto ne ok nyal yie mondo mi odhi opiem gi Gideon Moi kochung senator makanyo. Mokwongo ok ni bedo ni Gideon Moi nika koro bedo senator ma Baringo to ni dhi bedo gi malich ahinya mak mana ni kizungu luonge ni litmus test. Tiende ni ochalo oboke moro ma kinyumi e pi to loko kite. Oloko kite. To kite no nyalo mi singla moro. Kite no nyalo mi bas kama iwinji kele godo. Koro sani sirikal moro amora matiyo ok inyal yie mondo amen moro bini mawiye machalo gimolo iye. Nikech ka ngene KANU tiende lach Baringo ka nikech my county ma Moi ne wuokie. Yes.
Ambe king'iyo to ka kende machalo gimodong'ie gi ji e Kenya mangima. Koro midi po nono Gideon Moi nikech neno ka e yiero mokalo William Ruto ne oyweyo Rift Valley motieko joka Moite. Mak mana ni kaluwore ni bedo sirikal moro amora kosedonje telo to samoro gik manyo jopiny geno ni mondo tim ok nyal timore mapiyo, miyo popularity mar sirikal kata uma mar sirikal dok piny. Koro sani uma mar sirikal mos ahinya Baringo odok piny madine William Ruto yie mondo mi odhi omaka men gi Gideon Moi to samoro nyo Gideon Moi nyalo goye Baringo to kata ka ok ogoye ibing'ini margin kata pogruok mar ombulu ma samoro ja UDA nyalo dhi yombo godo Gideon Moi kata Gideon Moi ne nyalo yombe godo romo nade. Mae ne dhi miyo jowasik William Ruto e siasa machalo Rigathi Gachagua gini nyo dhi wacho ni dong' ine kata mana Rift Valley kumoae bende jogo oseol kode. Koro wan mawuok masawani wan to dang' wasapote nade. Mae ema miyo by elections gi parties ketie maino gi mathoth to ahinya sirikal manie telo nikech samoro chalo ga referendum. Ing'eyo ni gimomiyo jakom nomako Kibaki 2007 en bang' referendum ma 2005 nikech referendum cha kata ombulu mar paro cha jakom no dhi ogo e piny kinde chungwani makanyo bende manonyuoli e chungwani ka no dhi ogo e piny to nomiyo kane gidhi e yiero ma 2007 koro mbine ni piny kaeto ombulu en gi kuom gima nie paro moro no osedonjo ni kare nyalo yombe nikech ka no yombe referendum ni kare yombe bende tek. Mae emomiyo Gideon jatend piny William Ruto ok ne nyal kawo chances nyaka ne o make sure no kawo Gideon mondo mi kik chome korga kor mor tiend mae niya gimomi iluongo hoho marokak ni hoho marokak nikech nitiere bugo en gi hoho. Koro jatend piny temo mondo mi hoho ni mondo mi hoho marokak ni obedne twech achiel. Kosebedo ne twech achiel to koro ng'iyo ni to obiro ni wan kako oganda Lang'o wasetwire wang'adi wang'achiel kaeto koro ng'iyo Nyanza to ng'iyo Western to ng'iyo Coast. King'iyo gipenjore ni to e signing fee ni omenda manyo otiyo kae chalo nade kata gik machalo ang'o madhi timore mbele ka to ing'iyo ka nitiere moko manyo oko wachnwa mak mana ni liekore nitiere mit ma samoro gweno kata kanu jo nyalo biro yudie kokete othiwi koridhire nikech ing'eni gweno ni yande tiende otur koro oyudo ka samoro oyudo kar funguro ke othiwi ni okoni oyudo kama onyalo koke nikech gweno tinde okogi. Koro mae chalo gima lokruok moko matin nyalo biro timore e sirikand William Ruto mondo ming'i kaka gweno nyalo sowiye nikech ing'eni inyruok mar gweno nochakore gi kinde mane tinga no banji e wiye. Koro pod nyaka sani ok nyalo wacho ni to impact mane ma Gideon Moi dhi kelo nikech ing'eni Gideon Moi king'iye to samoro nyalo wacho ni kata mana opposition kuno bende onge kia kama entie no kiare mi bedo no kele ka William Ruto nyalo bedo no konye moloyo kako dhi konyo William Ruto nikech ng'ene joka kingigi William Ruto ne osebanjogi mak mana ni bedo ni pod gi yweyo chuny gi pod goyo mana kaka Uhuru chunye pod goyo ineno kako chando rigi ji kocha maka wuono ka rigi ji go Uhuru romo tibi wach ni Mount Kenya oriwore ni e twech adi achiel ni e twech achiel mae mi ne ok nyal miyo William Ruto bed gi kwe mane momiyo sama koro wachore ni Rift Valley ni kanyakla to kata doko no mbulu cha tene poden mar William Ruto koro nitiere perception moro madonjo e wi jo siasa ni oganda Lang'o gi nie twech achiel ma koro gibiro kako oganda koro gweno ni kata doko ni kok mar tinde ok no olich ahinya to joka kingi gi joka ruodhi gi William Gideon Moi oaka ruoth gin go omenda no samaro ka no chomo godo chir nyalo ko manyo MCS gi wajumbe 2-3 moko ka sama yiero makama ochopo omiyo yiero makoro ji ochomo 2027 ne William Ruto bang'eyo ni Central osedhi rigi ji oringo godo okonyal take chances ombulu moro amora monyalo yudo tahinya keto e perception no
ni Rift Valley ni kanyakla dhi konye ma kata ka odhi tugo moro mondo awene ken kech wabiro duogi e wiye. Ing'eyo ni bende kata ka wawach gi dholuo ni kata ki ijaram ija kwanye gik moko kata idwa ni kwanye ari adek moko nikech kata ka ni mocho Victor cham moro e laro to samoro bende koro kiwalo gi tiyudo ka samoro chamb nyawadu ni bende beto juolore matin to onge dwa ni manye kube moko abich bende riwie godo kae tiriwo mana kiseketo perception. Tiende ni William Ruto ka dwa jo ombulu kata odwa medogi kech ombulu ma pacho ka to wang'e ni karata nyaka tugre. Koro samoro ka percentage ibi wach ni Rift Valley ne ogolo kata mana tamalo 70 to yot mondo mi oywayo chop 90 kako bro ywaye manto koro ene mong'eyo nikech oseketo gimoro e wi jopiny mong'eyo ni jogi nie tuoche achiel ma oseketo e wi jolang'o gi te. Koro nyisa ane ni kineno Isaac Ruto no osekelo ere ng'ama koro dong' kalang'o kamenyo Kamket en achiel kuom jood bura manoyier gi KANU manyo ringo to Kamket noringo chon kata ka Gideon pok odonjo kata Juma Gideon Moi ni kata ka koro idwa kete opposition en opposition mar kech wuon gi ne president higni 24 ma Woodruoth Woodruoth moko ng'e gimiluongo ni chandruok kata jakom notemo ywaye to chalo dhiang' mane opuonj puro e bugo ko itwe oko ok dire kata gi jaridi ndalo gi bro bedo very interesting e siasa mar Kenya ni osemana chakore osemana moke gima dwa chako go kata kelo mokwongo en ni nitiere gik moko ariyo. Mokwongo gima ne waneno cha nitiere gima en gi gima ok en gi sani kech ang'e ni weche wachore samodi bed ni KANU gi UDA oriwore oketo winjruok mak mana ni gima en gi sani en ni lendo mane ogol cha kata gima ne wanene tipo cha en winjruok e kind jodito mag duond bura mar KANU to kod jatend piny William Ruto mar UDA koro mane gima ne en winjruok mamalo kanyo ma wiye ma onge nitiere gimoro moketie sie yoboke moro motegno moseyangnwa ma koro nyiso ni koro KANU gi UDA tiyo kanyakla e yo machalo kama opogore gi winjruok mane obedo e kind ODM to UDA cha mane oketie koda ka sei e oboke mowach ni magi e mise modani mondo mwachop kare nikech siasa bende wacho ni en picha no kisepedho bongo ji kaka Fred ne kele cha kor kuchako ng'iyo ondamo machielo emomiyo nawacho ni nitiere gima en gima ok en gi sani koro gima en ni winjruok nobedo ma wiye kind jodito mag duond buchegi. Nitie gima piyo mane lao mokwongo e wach mar Baringo miwinjo koro wacho no to gi mamoko ma Ruto ne temo lao mar mondo mi olok pach jopiny ochak paro e lai mane gitemo chomono koro gi winjruok mantiere kacha cha mokwongo en ni KANU oyie mar sero chenro mag broad based kata chenro mag sirikal ma manywanda ma William Ruto telo ne to kaachiel kod chenro ma bende timo e broad based kanyo ma bende koro sir mar KANU dhi temo kagima temo loko e kit paro ma jopiny nitiere go nyato jomoko osebedo ka siro chenro ma kamago koro mano en gima ok en nyaka sani en ni winjruok pok obedo motegno ma opuodhi mantie gi limiti moketie kogno e kind KANU to kod duond bura mar UDA kata kod sirikal ma manywanda ma koro sani otise ni broad based gi dho ngere koro mano to wanyalo biro neno bang'e to gi sani to mano ke en koro ber ma sani wuok ka en ni KANU ang'eyo ni mapiyo biro bedo kod thuolo mar mondo mi gin bende giteme lombo mondo sirikal opod negi kuno minyalo pod negie nikech iwacho ni thothne jodito mag siasa ng'iyo igi mokwongo kapod ok ng'iyo ni to jomage chara joma luwi gin ang'o ma gidwaro nikech Gideon Moi kodhi riwore gi jokaka en ber mane moyude to ber mane ma jomochiegni kod jodito mag yude kor ka bang'e to ber ma johera mag gibiro yudo koro mano ting'eni koro ting' mar sirikal nikech jopiny to osechulo osuru ne sirikal koro sirikal to pod margi makata bed ni ok en jokanyo mag UDA nikech Gideon be ja ohala koro mago nitiere kanyo koro gimokwongo en ni to ka nitiere mwandu ka moko ma samoro ne nitie bura moro mane luwa mane omakna kata mana kes moro to achiel kuom timbe moko mochido mag siasa en ni kuongi manyo yo minyalo ruchni godo oko kata nyalo witgi godo oko machielo samoro noketi joke ng'uti nikech ni ine ko machielo cha ne samoro KANU kochung maber gi sirikal samoro KRA gini noketo joke ng'uti ohandi ok dhi maber ng'eni joka jatend piny machon mosenindo Daniel Moi ne gin joma bende ne oketo mwandu koro samoro chenro makagi kacha mag sirikal mamenyo kaka chenro mag ohala dhi nyime nitiere samoro jok moro mane pek mane otweni
koro mago manyo ka gima idwa gony ni lemo mamoko manchalo mag telo ne bede migepe mag sirikal, telo ne kembe mag sirikal, telo ne board mopogore opogore mag sirikal. Mago gin gik mang'eny idhi chako sendo maka gi kacha. Koro mago gin ber moko ma wiye ma ginyalo chako yudo kaka jodito mag siasa e bwo duond bura margi mar KANU. Gimachielo ma bende e winjruok margi king'iyo gima en ni kidek ni wanyalo bedo kod thuolo mar chako neno lokruok moko kata mana e migepe madito mag sirikal. Koro jatend migawo mar ng'ane koro loki oket kama oketie moro ma bende king'iyo te ntiere kod tudruok gi KANU kata Gideon Moi. Koro mago kidek timore en man ni seche moko nyalo bedo matek mondo otimre mapiyo nikech ng'ene ile mto bende ng'iyo ni siasa lach mar siasa no chalo nade. Samoro onyalo timo lokruok makama to dhi hinye koma chielo. To mak mana ni moko machalo mag telo ne board gi, telo ne bede gi meke mag sirikal, telo ne kembe sirikal gi magi to ng'ene nyalo timore. To kata mana od bura kidek gimoro timre ni ma opogore kano timore kinde mane UDA kod ODM oyudo telo cha. Mineno kata ka komiti mag od bura lokruok maka gi kacha. Koro mago gin gik manyalo wuok e gima ne waneno cha. To maduong' ahinya ma William Ruto ne kuongo godo mokuongo en komno mar Baringo senator. Nikech ing'eyo ni king'iyo Baringo, ing'iyo West Pokot, gwenge makamago osebedo ka KANU nitiere kod mbi ahinya. King'iyo Masawa mar Hoho mar Okak kata Central Rift, KANU osebedo kod duol ahinya. Kendo kinde mathoth ahinya kata bed ni ok giloyo kech ng'ene loch mar ombulu bende nitiere kod weche mathoth. Ken nyalo paro ni ywak moko ne nitiere ma ne wacho ni achiel kuom kuonde mane oketie mane yude loch kokalo kuom nyithi gwen moko mane ilose kompyuta ka gin kuonde mane dwa ni mondo golie jo mosebedo ka ongirore kuonde go ahinya. Koro ywak ne nitiere ni samoro ombulu ma kuonde machalo Baringo gin ok go maber, kuono obedie mar ombulu maka gi kacha. Koro mago to gin weche mane dong' ne doho mondo miyo yal. To gima duong' en ni mbi Baringo KANU osebedo godo kata ma Gideon Moi nyalo paro kinde ma koro kata duond buche mamoko loyo kuonde mamoko to en mare cha ne nyako ochung' kode modiere. Koro joka ka pod nitiere kod ng'eyo ni mano e duond buchgi. Ting'eyo ni ma bende ne keto jatend piny kama tek nikech kama ji ochomo yiero machielo mabiro ni kidhi kuchocho ni in odi miaye ni nitiere kaka ubaro duka to pogore odiere. To jomoko bende nyalo tiyo gi mane mino badi kata kochopo mbulu maduong' mag 2027. Koro aparo ni ne bende nogo kwan ni kaponi oyudo jo Baringo gi e thuolo ni to nyalo biro bedo ne mayot mar mondo mi kata kapono dhi go mbaka gi joma moko oko to ng'eyo ni ode chien ku to riwore wich achiel kata giwacho dhok achiel. Koro aparo ni en okang' maduong' ahinya manogoye siasa mare. Mak mana ni en bende gino koro pod kete kama rach nikech ng'ur moko to nyaka bedie e sirikal mare. Kata mana e broad base ka ok apar ni kata jo ODM koro be pama gin bende okel dhako machielo mar adek. Youth leader ne wacho ni gipuoyo okang' ma kamano gin mene nyaka ya mago mbaka migo macho gima en koro mano mar jopiny mondo jopiny owinji mondo jopiny owinji noero nyieke kech ng'eni mikai ka ne mikai en UDA to no osekele dhako mar ariyo ma en ODM. Koro ichak ikelo mar adek ma en KANU. Mak mana ni kaka wasewacho cha oboke mar keny to pok ondik ne KANU. ODM to nigo oboke mar keny. Koro certificate pod odak e tok duka. Gin pod en gimiluongo ni mpango wa kando cha. Ng'eni lime mana matin. Sidongo pok oloso. Koro ok debed moro ahinya ne joma nitiere ei keny ni mokwongo. Nikech ng'eni kaka nowacho mokwongo ni gini dhi yiengo achiel ariyo adek ma odok korka weche mag siasa gi telo. Nikech ineno kata ka oboke moro ne ndiko ni maling' ma ifwambo maka gi kacha nyiso ni nitiere moko kuom jotend migepe mane osechako gore simbe maka gi kacha ka penjo to winjo nang'o oko kanyo. Dibed ni dhi lok gik moko nikech samoro in isebedo ka itelo ne migawo ting'eni gin gik siasa kata kopogore gi telo ma samoro itiyo matek ahinya migawo mari. To samoro jatend piny be nyalo ng'iyo ni to ber mare mar siasa kata lokruok mar siasa minyalo kelo ne e agulu mar kare mar ombulu. Nikech jatend piny masani ogo kwan mar siasa. Dong ni kwan to mane manyako kete pache. Igari e modong. Yes. Koro kata kaponi in samoro Alice Wahome moro kata samoro in Opiyo Wandayi moro motelo ne migawo mar teko kata samoro in mana jatend migawo mar omenda kata in ma jatend migawo mar tuke Salim Mvurya moro kuom ranyisi.
nyaka igo kwan ni koso winjruogni nyalo miyo ikelo ng'ama chielo tigoli ikelo ng'ama chielo. Gima timore ni okelo dang' ni sirikande. Nyaka to dang' ni bedie. Koro mago gin gik ma jatend piny ang'eyo ni koro sani nitiere kod wich bar. Koro ber moro nitie monyalo yude, lakini en bende ong'e ni nitie kod wich bar mar neno ni jokaka kech miyo makoro donjo manyien ni keny machielo makoro donjo ei keny ni matemo ka gima donjo pok odonjo temo ka gima donjo ei keny ni en bende obiro gi dwaro mage. Nikech koro kino keti kama tek ni gima dwaro nyaka timne mondo mi gikone osiri gik moyie oket kata kodi sei ni koro to wadonjo koro wagini koro wanyono nyaka oko. Koro en pek ma en bende entiere godo kor ka weche mag siasa. To kor ka neno ni jopiny bende oyudo ber kod kor ka dongruok. Nyaka to en bende wich bare nikech ng'eni Baringo osebedo kod dok chien e weche mag dongruok. King'iyo kata kinde mwatimo sigana mag nong'no, sigana mag kech, sigana mag inyalo paro kata kinde mana wacho skunde moko ma Nyawawa ma bende iwacho ni ochwalo negi omenda to be gionge. Mag thoth gero kanie Baringo. Weche mag arita kwe osebedo ka en wich bar. Kok ne sirikal mar William Ruto kende, to kata mana ne sirikal mosekalo ka. Koro gin gik ma nyaka miye wich bar nikech budget nyaka dhi ti e yo makare nikech iwacho ni wan koro wasiri to nyaka waneni ni weche mag arita kwe odhi kare. Gina arita kwe ma Baringo bende nitie moko mochomore kod siasa. Sama idhi nyono ni arita kwe cha tinyono ja siasa moro maber, moro en jakanu moro. Koro gin weche ma pod okete kama deny. To gimokwongo ni olalo mokwongo man dwano mondo kal en yiero madundo ma Baringo no. Erokamano. Ma koro ang'eni kanyo to ang'eni osekadho. Erokamano. Gavana, weche tuomore kendo duodore gi dho umande maru ma Homabay. Nitie wach moro maneno ka itemo siko kanyo. Thuolo mari. Gima timore ka Victor ne anyuola lach. To anyuola bedo gi ji te. Mae gima William Ruto fwenyo. Ni nitiere jok moko e anyuola kanyo ma samoro ok ibi neno pek gi, lakini sama koro sa tije orome kibiro fwenye. Samoro nitie ng'at moro kanyo ma en ka ng'ato oyuko eka samoro koro ibiro nene ibi dware mane baro yien. Ng'ato gipokne. Ng'ato gipokne. Koro ji ok nyal bedo machalre. Mi William Ruto ng'eyo ni kata doko ni ji te ok nyal bedo ni timo tije machalre anyuola. To bedo no ng'e ni ng'ane mabaro nwa yien cha ni e anyuondwa ka. Winjo ka una maber nikech ka sane ochopo to bende nitiere inyalo bedo maber Victor to be koro gisudi ni kata koro koyi dhi dala to mini yang diel. Inyalo kata chako yango diel gi katoke. Mondo koro idang pien mi gol. Ma koro diel dong mapod. Mi dang kata mana yango diang. Inyalo yango diang dala riyo kapod yang yang. Ne gibo nyati wen mana microphone ne jo welo mo akano. Ba. Gedule mama chalo mama. To ngaro gipokre. Ntie jal ma komuko pien diel cha to dakika matin. To seng'ade to within 1 hour baba dhiang' osepoko. Koro ng'at ka ng'ato nigi gimotimo, ji ok tim gimoro achiel. Mi mae bende William Ruto ng'eyo namba ma Gideon dhi tugo. Ting'e ni Gideon bende William Ruto noseuke. Nikech ing'e ni mana kaka iwinja wacho ni nonyuole ka kingi. Mi ne obedo mapoth. Ka nosebedo mapoth to gik ma siasa michomo ga goko gin anyisi chien kata ndalo moko jakom otemo ywaye ni bia ne wabeda ne koni kor kazi miyo kocha ni neno ko tame dhi oko ywa yware mana se wacho ni chien kacha mi no ng'iyo gi gik mayom gik molos mayom gi gima dwa medenia e yiero matu mwane wae chien 2027 William Ruto nyao go campaign moro manyoluongo ni Hustlers Against Dynasties. Jokaruodhi gi jopiny. Mi winjo ka nochung' kendo nowacho niya ok ochuno ni nyaka nyuoli e od ruoth. Siasa moro moseket mana ni jok ma nonyuole ute ruodhi gi nie manyaka tel. Kanyo nogoyo familia mar Uhuru Kenyatta. Kanyo nogoyo familia mar Joko Ginga. Kendo kanyo nogoyo familia mar Joka Moi. Sani tang'o molokore. Nikech koro kwang'iyo to jok ma noluongo ene ma noluongo okan ni joka ruodhi gi waneno ka koro kendo se donjo kuom gi masani koro gine jok mochiemo godi e mesa nyocha e koro mogi Uhuru Kenyatta ka poko budho sani jakom gitiyo go machiegni buo broad based nyocha kodokor ka Moi diponi samoro pingo ne mogo Masa moro jok manoluongo ni Hustlers ka oyudo ka karentire jok momako gi makise yudo to koro Hustlers bira kendgi nyalo bedo ni ofwenyo ni Hustlers gi
kata jok maonge go nitiere joma giwinjo makar dhi manyo gi kachiel achiel kaka nodhi omanyo gi cha to miyo gi singo moko makoro ok otimo negi koro duogo gi strategy moro niya koro sani kar dhi manyo jogi achiel kachiel e thim dipo ni nitiere jogo ma giwinjo kaeto odhi omanyo jogo ma giwinjo koro hustlers ka bira kaeto odhi ong'iyo niya nengo hustlers chalo nade to gi nengo jok motelo negi Victor koro mi samoro dhi oyudo niya samoro jok motelo negi gin katikora kodgi dichiel nikech kane Gideon moyo biro nyaka bende nitiere conditions manyo opedhi e mesa mong'iyo ni an kadhi abedo Senator Baringo osara madhi yudo kuom thuolo mar higa 2 modong' en pesa di maybe mia security mara dhi chalo nade benefits mage to William Okonini bas go kwano kanyo kosego kwan to Yusuf Faruk no okelo ni bill maradi to koni kaka ng'iyo to nego beni thuolo mar dweche higni 2 modongi adhi yudo kata ka milion 200 koriwore gi mamoko gi bas okoni ginene kwanne mantie kwanne mochako godo to Gideon bende kaka ng'at manosedakie pesa mong'iye pesa kong'iyo kama Victor Simon oingo dhano ng'ama ok dwa Simon en ng'a awacho ni pile ka Mr. Nyango Rem Juice japunyo mago to rateng ndalo kinde mang'eny no penjowa who does not want money koro mae ng'ato nigi nengo ne ng'at ka ng'ato bas mane gima bire William Ruto en jasiasa modongo kong'eyo kochakore gi YK92 ni jasiasa ka jasiasa nigi nengo ne kata mawinjo wasani nigi nengo ne japiny be nigi nengo ne kata mane siasa ka nengo ne ntiere yuko jamna to ntiere kiyudo to kinyalo yuko ne ng'at motelo ne gini Victor ti yude dichiel titiekore gi wach koro mae nengo ma William Ruto nong'iyo ni kadhi ywaruok gi Gideon ni kama to sani koro ane mani agulu kama anyalo kwano ne maromo kama tatiekora kode we wach no mondo rum to Gideon kong'iyo kamae ya ka koro Judas ema noneno gichacha to koni bas adhi siemo nugo machen erokamano Ken mopogore kod wach mar siasa momako jatend piny Kenya gi sani chal ka gima Kalonzo Musyoka bende nyocha ong'iso teku mare nyocha neno ka dhano opong' modo NDC mare manotimore Uhuru Park Nairobi kaendi jomoko ne wacho ni jal manochayo ni Karembe en gi thoche mar kelo dhano galamoro dong'injo kiwacho ni kelo dhano ng'eni onyalo ywayo dhano galamoro koro pod mana ywayo no pod iwacho mana gino nikech nitie yore mathoth ma ji nyalo chokorego ji nyalo chokorego kokalo kuom wuotho kidhi chokogi tikelogi to gibedo kamidwa ni wuoye kodgi imiyogi omenda magidho godo nyamburko miluongo ni fare mondo gichopi igone jomoko fuel joma samoro riembo gechegi gi joma riembo apiko maggi ikudho ne jomoko tie ndigni joma ringo gi ndigni koro ji nyalo chopo e nyasi mari yore mopogore opogore moko bi kete gi bas max tisombo tikelo moko bende nyalo singo ne gini biya okang' ni dog marach chele nitie mago to thoth mar ji to nyalo tuk siasa en tuk pesa to mak mana ni kiwe mano to duon bura mar Wiper ok duon bura matin e Kenya kichako e kinde mane ODM opogore mobedo gi ODM Kenya gi ODM kaito bang'e to bedo kod Wiper mar Kalonzo Musyoka ni gintiere gi joge moko mane jokanyo to gisebedo ka bende gimedo dongo register mari kendo thoth gintiere kod ji mabende nyalo kwan koro Wiper ok en duon bura matin koro ka giloso romo mar kuku mar tendgi mabende riwo jokanyo bende duto to nyisi ni en romo madhi ywayo ji nikech ng'eni e kuonde ma counties mabende gintiere magimako kaka kuonde magine gimbi gintiere kod ji mabende biro wuok oko mawacho ni wantiere kod romo Nairobi wuoguru wadhi uru kata bende samoro gimoro ngara gimoro nitie macha kar jotend gi makucho bende nyaka many certificate nyakoro ne nie gi party leader ni tiyo koro en ting' ma jodito mag kuonde mopogore opogore delegates makitui ni kanye nyaka ibed ni wuotho gi tim mari mabende in bende nyalo pamo kata nyalo go sigalagala sami iluongo ni be intie koro ne thoth mar ji manobedo mano to apani ok en gima lich ahinya to e siasa to gimoro amora kata tin nitiere kod duol koro thoth mar ji no bende nitiere kod duol mabende ne Wiper gimomiyo na penji nyadi mang'eny ji osebedo ka pimo buche ma Jakom Raila Odinga osebedo go ndalo moko bende Kalonzo nosebane wach ni ka in gi thochi kiparo ni in wuoyi moro mochot ber pong'e pap
wane Epong pap. koro chal gima maendi ne kelo ranyisi mar penjo ma ji osebedo ka othungudo kore ni ni ambe an gi nyalo Nikech ng'eni siasa ka en namba. Penj na ken kanyo to gi bura cha. Ne en National Delegate Congress koso ne en bura mar galamoro koso ne en rally. motelo ne kacha ne gin ga put mane gidore e hema moro ka moro bang' kanyo osesolo osiepene mamoko ma giwuotho go to chal gima gicha koro ne obedo galamoro Ok ng'eni ya ne en kidi achiel mageto winy ariyo chal emomiyo anyisi ni siasa en gimitemo wiro kata picha mitemo nyiso jopinyno. Samoro ing'eni ot nyalo bedo ni wiro oko maber to iye kuchocho kata bed ni tar to gima ji neno oko cha gima ji kwanyo e dala ni nyielni maromo nade. Koro aparo ni Wiper okang' mane gikawo mar neno ni gibedo kod ji mochokore mathoth no ne gima kare kech omiyo wago e mbaka sana. Samoro dibed ni ne ji onge dibed ni ne wago mbaka mabende ne dhi hinyo Wiper. ochuno nikech en mbaka ma jawinjo mawinjo dho wane jaka ng'etende ochuno nikech Wiper nosepong'o pap. Koro en siasa nikech inyalo paro kinde mane ng'ane Mutahi Ngunyi yes mabende en janon weche mag siasa uluongore ga ni janabi mar siasa ne otemo wacho ni kwan being tyrant of numbers yes mar ni pek mar kwano nyalo yiengo ratil ma mi ng'ato loch saboro ng'ama ne ok ogen. Koro aparo ni ratil ming'iyo gi kwan mar ji samoro nyalo nene gi wang' ni joka thoth joge nyalo yiengo ratil kech ng'eni Kalonzo Musyoka wuon kopogore gi Gideon Moi en achiel kuom jogo ma William Ruto manyo malich mokalo. en nyako misero gi kweth te Imanye gi yore duto. kweth mari gi ji wacho ni donga kodwa jatend piny masandi bende wacho ni kibie ka ber ni kone Imanye nikech ito wantie kodi ka to nitie mamoko bende ing'eyo ma samoro kwanya nyiso jopiny wang'eyo makata sani dang'e riside nitie. Koro jatend piny manyo Kalonzo Musyoka. Koro nyisi ni mondo mi Kalonzo Musyoka gikone oyie mar tiyo kod jatend piny kaponi onyalo biro yie to nyaka bed nodhi kacha ka entiere kod teko mathoth. Mokwongo nyaka one ni nengo ne odhi malo achiel kuom yorego en neno ni nyaka med sungore mondo nengo ne odhi malo. Jatend piny one ni ne jo manyalo ywayo manyalo chopo mosira nikech ng'eni chieng' ono ma en gi NDC nitie bura manobedo State House manokelo jotelo moko masanja mowuok e gwenge mag Lower Eastern ne ikruok ne nyasi mar Mashujaa Day madhi timore Kitui County. Koro nyisi ni sani en nyako misero to odong' mana matin kok mathoth ahinya to odong' mana matin ting'eyo ni Kalonzo Musyoka nyalo chung' komane kata nyalo chung' komane biro kanyakla gi William Ruto kochuno ni nyako bed notiyo kode kanyakla onyalo kata bed achiel kuom yore mag chuno ni nyako chung' obed kaka jatend piny mondo mi kura moro ma samoro ne ng'ama chielo ma William Ruto dwar mondo piem kode cha odhi okawe bathe odongo jago cha odongi machielo mondo William Ruto koro mago gin yore teme timo godo siasa okal diere koro magi te timore ka Gavana kapok ka oyweyo iparo nade wach mar Kalonzo Musyoka ne kapani Ken osemati ko wiye nikech Kalonzo medo nengo ingano omedo nengo nikech kata ka ndalo moko biro chopo to wach ni jatend piny ambe ne asetimo magi but gima duong' en ni Kalonzo ni e chiro Kalonzo ni e chiro to mana kaka Ken wache kata mana nyako bende kisero to ok oyie dichiel kamano ok oyie dichiel chieng' moro gine koni to kata ka ji onyombo be iwinjo ka jopiny koni anto nyarwa ni to ne ane kaka ogwande lich sikul bende odhi pesa bende watiyo godo koro magi gik matimo mak mana naywago kanya ng'iyo bura kata robo manyo Wiper nigo kacha to naywago nagombo kinde ODM agombo kinde ODM nikech macha dine bende jakome manodonjo Uhuru Park kacha kiparo ndalo Uhuru Park Victor nitie tifwenyo ni jokanyo otugo gi paocha jokanyo otugo gi paocha nikech oganda wa kamba ng'eny Nairobi ka to ne yudo ka euphoria gi uma gi mbi gi chia moro ma jo ODM tugo godo ma dine Nairobi otho Nairobi do tho orange do tho machungwa to ten mor koka NDC itieko ka sicha kikelo negi e chuny boma ka be nyalo paro kinde ma ODM obed gi romo mogik Uhuru Park yes
bor maratari nikech no lore ndalo moko koro gikane timore Nyayo gi Kasarani kucho ka Kasarani ema ne chalo kamacha macha dine bede ODM maja community taparo ni ne wanene kit nyasi moro ma wasebudha inya ka podokwane nyondemdem itemo nyondemdem podi nekech kata pichni ka king'iyo tin no ka dier ji kucho bende ne onge ji chalo gima no dhi ogudigi gi diere kamoro ting'eni seche ka rigi ji bende obiro matiengi bende obiro monego beni jogi bende ne oyuorie gi jogi moko nikech ing'eyo ni kata ka jakomo yuore nyasi mar Wiper to nitiere jo mokari adek ma bende nyaka tene to jogi nigi mbi masa moro ng'ato bende dwaro ni ka ang'o donjie to donjie kimo ma ineno jo siasa donjo go nikech jo siasa kodonjo kamoro to presence mare bedo registered idwa fwenye ni entie koro paro ni nyo okodhi maber nyo okodhi maber but nyo timo maber mar nyiso William Ruto ni ambe podantie kech mana kaka Ken wache sani ja siasa manengone ni malo moloyo banka William Ruto osetimo signing kech wane political signing en Kalonzo king'iyo rating mare sani Kalonzo beche ni malo erokamano transfer window podo yao nyakwar Mkajongo ko ng'eyo ni ibiro lore karango kawarito duok jakom Raila Odinga pachoka bang limbe mare oko matin kaloro koda weche ma osebed ka iwacho gi familia mare gi jogo machiegni kode nyakwar Mogo ka oywe waduogo kendo imbe biro nyiso pachi kaloro koda twak ma kawuono mar ka kwanena kwa duogo waloko side B gi kalam tape machon cha kaka ne loke cha wabiro mulo wach mar nyota tin nang'o ok en sulwe en wach moro nitie ka Euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza star 812 790 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Iseyudo nyudo ni kelo nyako chia jolokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia mimi yere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo ka
Mana kamano nyakwara mgajwang machigni kendo gie thuolo ni wabro somo ote ma ioro no ka okinyi makawuono. Trimas Odhiambo ni to bende broadbase ni bende katiba moro adiere. Kinyalo paro gima ler ka jatend piny Kenya masane wacho tok mosruok mane obetie kind Raila gi Uhuru Kenyatta. Donge ne en ayany mapile pile. Okay. Moro ka indi bende wacho ni maka juma. Wach mar Baringo no umulo mana chuny wach. President Nedwa avoid confrontational politics e kinde kod Gideon, to he wanted to consolidate support base mar Gideon mondo konye mondo kata kodhi e negotiation table to wacho ni kaka oganda jo Kalenjin wane tok ng'ata achiel. Alfred Obonyo aneno chenro kaka pile uchungo weche kendo ung'iyo gigi maber ndi. Okay. Tony Ohembo penjena governor gi Ken ni to en ombulu mane ma Gideon Moi dhi kelne William Ruto by all standards. En gi jod bura di, en gi governor sadi, en gi MCA sadi. Koso unene nade jo madongo, okay? Mano kotikre gatika. Okelo nying mar joka Moi. Joka ruodhi. Okelo mbulu. Obiro gi nying mogik mar Moi. Picha okelo picha maber ne ji tiyo kanyakla. Mage gik moko ariyo mobiro. Kidhi wuoth. Nyaka ko igo weteni mamoko. Kidhi kendi to ji penjo man to di biro makendi to en ni dak waneno joge ka. Okay. Siasa ma 2027 en tuk pesa. Gideon is well managed. Ruto is well managed. Uhuru is well managed. Koro the united opposition nyaka kas korgi maber. No to gidhi aye ni rach. President nyalo make it to the second chance. Mawach mar one term cha. Tinde dongune no kagima uchako rumo. Nikech kit siasa ma William sani korogoyo. Royson Odhiambo. Penyna governor ni gi Ken. Ni dongo oneno ka gini en gima William use loyo chon. Chuth bergiri sit. Okay. Victor, nya winjo ki ilidho boge kawuono ni jomoko e united opposition ok mor giri gi ji nikech ri gi ji nyocha oba wach ne Matiang'i ni ne ochal ka gima gikawo Matiang'i ka ng'ama weth. Jeremiah Kioni nyo wuoyo motegno ka seyo godo jomoko ma osebedo ka chal ka gima thino Matiang'i. Mae ndi bende nyiso nang'o e paw siasa mar piny Kenya ka. To machielo ka ni to ODM ni bende pod bro chung modiedo nyaka 2027 koso onyalo biro rumo. Tipenjo ka ni to UDA bende bro bedo mangima koso odni loso ot maduong'. Okay. Polycarp Odongo wacho ni Kalonzo to walo kabisa. Okay. Machielo ka ndi Kalonzo pod gi nengo. Mae mmenyo chone ni gini okete mana at a central place o kama Uhuru Kenyatta notere Jubilee NDC gi cha. Nogo kwano ni town jibire mang'eny kendo yot ne jibiyo. Mar ariyo no kawo holiday mondo kete picha moro ni waipa joma onge tije joma nigi tije modich ema nyalo yuore ok sangwenya monge gi tije. Hero kamano. Machielo ka endi Jako Sodo. En adier ni ng'ato ka ng'ato dwaro pesa. Thuolo ema waonge go. Ji te nigi nengo gi. Jako Sodo ka ni Sido Kinyasaga nene kamano. Hero kamano nye kuom wach makamano. Machielo ka endi wacho ni maka juma oyawre. Osechare ga ming'a. Kalonzo nyogolo koke. Kendo gini dhi bedo ma denyi ne jomoko mbele ka. Mogik en mar William Olo Janak. Jafomo gi keyo matuklu ni onende borero nyocha otimo marach to Larry Madowo bende ne chalo ni dwaro geng'o ne yo. Attitude mar Madowo bende ok ber ga ahinya. He's often self-conceited. Jotelo samoro riorega. Kako wacho no nikech nyodeko kata samoro nyaka wang'eni jatelo komoko e jam to gimane nyalo bedo kamarach kaka mar Ong'ondo Were. Madowo owe ndere maonge tiende. Sane. Eman no aloso ing'eni Olo en senior. Lo senior wamak mana ni gima walose en yenyo. Inyalo yudori kamarach. Nyok wadagi. But yenyo koluongo kech ing'eni no kia ng'amo yangi. Koro macha no nyalo timo ne ja Kenya mora mora. Wach mar takataka pelekea Ruto. Mowacho to kendo bende
driver mare bende wacho. Koro josiasa giringe ndara mano waseyie senior olo mak mana ni horuok nyaka jatelo bed godo wach manyoya e dhoge cha ema koro miyo no jitimango ma bende ka beta paro nyaka sani no onego bed ni mheshimiwa osekwayo ng'uono jo Kenya ne ok ni yude e tok ndara ni ene mano okuongo time mano to josiasa gitimo pile to ok josiasa kende mak mana ni gimanyo wacho ni wach mar bayo wach gimanyo wuok e dhoge e gima ok onego bed ni wuok kuom jotelo koluongo jopiny ni takataka e man to kwanyaliye mano kende gima nyerach Maito kabisa penjwa sisi mar agriculture Homa Bay County okonye committee mar Kamsel location kala chonyo mondo los Kimira Farms opong kod floods kendo en bungu wakwayo Citizen TV gira Mugi TV mondo chopeo ne ken giwegi an nyagol mano obro luwane na nyagol erokamana nyam okaneno malicha inya kajo madongo ma odonjo kam e weche ariyo ma walose kane wachako chenro mana ken kinyalo jiwo kamoro wach mar ngato otemo wacho ka ni chalka gima UDA nyalo bedo don bura maonge 2027 iparo nade mano to diere mago to nyalo timore mak mana ni gima duong' ahinya nikech king'iyo tayo duond buche Kenya ka osebedo matek ne josiasa kana mana madito nyalo paro kinde mane bang' 2013 kane gichomo yiero ma 2017 duond bura mar TNA ne ochwe gi URP nochwe odhi olal nam kendo gikone neno ka koro wabedo kod Jubilee ma bende sani bende king'iyo to bende tiyo kidam gintie gionge to lokruok osebedo ka nitiere e sekta mar siasa kama duond bura mar ODM ema king'iyo to osebedo kaka achiel kuom duond buche mongirore ka achiel kod KANU ma bende tinde ndhathe ne odhi kagima olal mak mana ni KANU nitiere nikech jodito mag KANU go gine ma bende gichak giloso duond buche moko gi Wiper osetemo bedo ne giloko nyingi to gimbe gisetemo korka neno ni gichung' motegno nyaka ne chake kato bedo ni samoro sir lwedo kotegno ahinya kipimo kod duond bura machalo mar ODM koro lokruok makamagi nyisi ni kata mana William Ruto wuon kidek duond buche mar UDA ni nyalo biro lal nono mochwa yudre kama chielo to mano okapani en gima nyalo bedo wendo ahinya kech kata mana chakruok mar winjruok e kind UDA to kod ODM nyisi ni gimora mora nyalo timore nicha waneno ka lokruok obedo UDA kendo mane ochuo gol koda ka jotelo mamoko makoro sani thoth gi odhi oloso duond bura mar DCP koro UDA bende nodhi obodong kama tek ahinya nikech jogo mane ochake jogo ma bende ne obedo kaka jodito mane ochake sani koro ni koma chielo kendo gichung' tenge koro nyisi ni anything can happen gimora mora nyalo timore kind sani to kod 2027 to kora kamano gima ng'eyo ni yang'ini ok nyal timore ni duond bura machalo mar ODM ok apar ni nyalo bedo mayot mondo migi lok kata mana nyingigi nikech king'iyo to historia kuma gisewuok nyaka sani ok inyal pimo gi historia ma UDA nitiere godo UDA pod wendo ahinya pauni mak mana ni jogo manie iye ema gin jotene to kaka duond bura to ok osebedo ni nyalo wach ni en ng'ama yike oniang' koro lokruok nyalo bedo inyalo lok nyinge jatende bende nyalo wacho ni en koro gikone ochung' kod otiko mar duond bura mar ODM samoro ginyalo loso winjruok moro mar siasa makoro keto ODM UDA kata samoro Wiper gi mamoko kanyakla koro mago gin nyalo timore koro siasa kaka wan wafwambe en ni gimora mora nyalo timore samora mora kech kata mana king'iyo kata winjruok mane koro sani bede kind William Ruto kod Gideon Moini en gima samoro ji nok ne ni nyalo timore kech king'iyo sigu mosebedo kata kiweyo mag siasa sigu mosebedo mar mbi e ho mar okak e kinde familia mar Gideon Moi mar Daniel Moi manosenindo to kod William Ruto en sigu maduong' ahinya koro kane ineno ka jogi winjore nyisi ni gimora mora e siasa ka nyalo timo to kodong' higni ariyo taparo ni mae kendo koro wane kamiluongo ni ng'iend wach ma gik moko timore kendo gitimore mapiyo yero kamane nya governor ka walumo wach ni mondo wadoge wach moro machielo to kweche manyien masade ko kinyi makawuono okapar ni UDA biro rumo chutho nikech ka wang'iyo nyaka nyocha ne katiba manyien makoro sani miyo political parties omenda
parties gi temo mondo mi gibedi nekech omenda mawuok e political parties fund cha. Mae momiyo Jubilee katodoko ni Uhuru Kenyatta nyocha nowuok to kwame. Gimomiyo kwame mar neno ni party ni nitiere kendo nigi wajumbe en ni ka party obedo gi wajumbe to gi MCS maber to sama pod onwang'o omenda mar political parties cha running party no bedo mayot. Koro josiasa gi ok ti gi pesa gi. To di nyocha bedi ni itiyo gi pesa mawuok e huku to run kata mana mar tayo Jubilee de koro setho. To bedo ni political parties fund ni donjo ne party gi mi samoro nyalo miyo UDA ok birumo. Gimachielo mabiro miyo UDA ok birumo completely en ma Victor. William Ruto kadhi wuok e telo to nitiere lesson manyo okwanyo kuom Uhuru. Biro bedo ne maber mondo mi nekech ing'eni pod ike ber mondo bed gi influence mar bedo gi wajumbe moko ma pod gone chonge e od bura. Monyalo gocho ne to nyise ni jogi dwa thung'a, jogi dwa maya mwanduga ma samoro giwacho ni chane ok akayo maber dhugona koko e od bura kucho. Koro bedo ni William Ruto dhi neno ni UDA ni okotho. Mokwongo ni obiro bet ko yudo omenda kata obed mana gi wajumbe 15 to Rift Valley bi ng'eni duong'. To William Ruto bedo ni pod en gi teko kata odhi retire ka pod oko jony mi odhi neno ni ng'at mabiro kawo kare kata wajumbe mi biyier bang' kosewuok e telo gin wajumbe mawinje. Mamoko kuomgi gin jok ma ene manotimo nade. Ene mane jok manokonyo kendo biro neno kata senators bende ma pod odhi bedo gi influence. To influence ni bedo mana ka in godo kata in gi mbiye od bura. Koro miyo kata bang' yiero ma 2032 nekech 2027 ne to chalo gima osetiegorego. Kata ma 2032 cha William biro neno ni konyalo bedo kata mana gi wajumbe 50 ma UDA nyalo bedo godo. To tiende ni UDA pod biro yudo political parties fund. Tiende ni kothung'e ahinya ng'at ma biro donjo 2032 kapo nono William ngima biro bedo ni William pod nigi influence ma embe nyalo luonge kaka nyodhi manyo Uhuru cha. Tiende ni lang'o pod winje. To lang'o ni winje mana kokalo kuom political party ma en godo giwe ajumbe adima en go. Gima inyo Gideon sani no onge gi wajumbe kamketcha kaka ne ken wache mane en go mano oseringo dhi. To sama in gi wajumbe kati ionge telo. Achiel kuom gimomiyo jakom en jakom en ni kata odoko no onge od bura to en gi ruethe e ODM kanyo ma koluongo to biro. Mae momiyo William ka noyiere ni to ringo manyo wajumbe makaluo manoringo telo State House ka. Yes. To mae ywak marigi ji ywago ni natimo makosa no nega bed gi party na maneni gi wajumbe na. Nabire mesa gi lweta nono. Nabire mesa gi lweta nono kana wacho ni William ing'ama ber. Gima chuno nyaka waket kokwa onge. Taparo ni magi gin lesson ma jo siasa gi osefwenyo. Koro sani moving forward mana kaka Uhuru okwame Jubilee to mana kaka Gideon okwame KANU kata UDA ni bende William biro kwame kata odoko ni ok obi bedo gi uma malach to thoto ko bi tho nekech mae e gari mobiro bet kotiyo godo masamoro ko odiye matin to ogolie joge go ni adhugo koko ni joge don't record nikech chike pod tin mana kaka Uhuru Kenyatta se retire but pod ngi teku e duond bura mar Jubilee. Okay. Kaka embo dhi bedo godo e duond UDA ni to malich kata mamiti moloyo ni koro ok odhi tae gofuku ne gigi thoga nekech itayo gi gofuku tayo political party tek to kasa makuru in gi wajumbe madhi 24 go tiyude omedna kit kata Jubilee be ok ng'eny kodgi tiyudo political parties fund cha koro bedo ni mayot mar tayo. Erokamano. Nyakwa Ramogi waduogo kendo tok weche manyien lak saa 3 mar okinyi makone Ramogi FM kar chuny jaluo en kanyo saa 3 okalo kod dakika 17 warwakni machiegni kendo e tielo mogik mar kaka waneno okinyi makawuono. Juma mokalo chien jogoro mongere e Kenya mangima nodhi e gwenge kama gi ae mondo megi chak chenro mar nyota. Chenro mageto yudhe ma osir kanyo kod World Bank ma otiyo pesa mar laona bilion 5 te gigeto mar neno ni yudhe mekwa bedo kod thuolo matimo hala gi tije mag nyalo yudo godo sabun gi mapile ka pile. Jatend piny Kenya William Ruto bende yande olieko ni chenro ma kamano ibiro time wards 1450 mageto yudhe 70 e ward ka ward, 35 mag wakeini, 35 mag gin joma chuo kanyakla kod joma mantie kod kit ng'ol mopogore opogore. E kaunti mano makaluo, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homabay, Kisumu kaachiel kod Migori nyocha waneno ka pesa marito mag sirikal ne or mar wuoyo gi ji ne chako chenro makamano. Governor
chenro ni obiro mana igni ariyo kende to dhi ombulu World Bank to billion abich mage wacho ni en pesa mabiro dhi e agulu ni World Bank wacho ni gine mage gidhi ng'iyo kaka pesa ni tiyo mage chwa ginde nyaka report gi sirikal en mana chiwo lwasi mondo chenro mar nyota ni otimre maber. Victor, samora mora ma pesa kata omenda dhi ne jopiny en gima ber. Nikech kama pesa odonjie dhano buonje. Kendo kama pesa odonje fungruok nitie. Omiyo en gima ber ma dang' wawach ni sirikand William Ruto otimo ka gichiwo lwasi maber to gitudruok maber gi World Bank kata bengi mar piny mangima mondo omenda gi odhi ne jopiny. Mano en gima ber nikech omenda ni jok mabiro yude gikone gibiro loko ngima gi. Kech kata yini masani 50,000 moro kogore huku ni kanyo. To kata wambe nyaka wawinje ka gima entie. Kech wang'eyo gima jatimo wacho pile. Wang'eyo kaka gijachapni kwatieko chenro. To kata ken samoro ka gimoro redore ne ga M-Pesa. To injo mako sechake ne gavana in kanye. Jei to koro kadwa wuoyo kuome nikech endo koro ng'eyo. Koro miyo kamoro amora ma Simon nitie kata mana kit buonjo kata mana kit wuodh ng'ato. Jalokrega. Nikech wuora ajito keo ko dada. Yande ne wacho pile ni ng'amodenyo yie jawang' piyo. Kendo ng'amodenyo dondore. Ng'ama onge pesa wuoyo mang'eny. Omiyo Simon ni kodhi e lwet nyithindo gi kata odhi mar loso eleni gi kamo konyo. Mak mana. Strategy ma piny owacho tiyo godo nikech mabe koro wasumo gi paro nono mana kaka wajatimo ga. En ni information kata wach ewi wach mar nyota ni kuom lere gi kako dhi tiyo podo piny owacho time yo mowinjore. Nikech nyaka juma mokalo ni moko kuom nja wakia kata no omenda ni en mar World Bank. Wansa moro nja waparo ni ma en oshuru mar jopiny ema koro igolo ni. Pod ok gitiyo gi ute mag fwambo to gi mbui mar lero weche mag nyota ni yo makare. Ok apar kata mana ni Ramogi Baraza kacha ji adi mise host mag olerie ne oganda wach nyota education mondo mi ng'at madhi ka omenda ni ong'eyo no omenda ni en loan. Requirement mage kao chife gi baraza kende ok kijende gi wawacho ne gipile ni kijende gi ni e mbui. Kijende gi kata chief luong baraza to ok gibiye nikech samar baraza no gitin godo. Mae gima wacho mbinu machon mane iwuotho godo kikoni kawuono ido ka kidebe ochungi mosa 12 gitungo kinyi kolando ni wadhiro mo sikul kama tinde gigi ni e mbui ka. Kora paro ni civic education kata loso kum lero jopiny nikech ing'eyo ni mae okomenda mokwongo. Hustler Fund neni kacha. Wabedo gi Uwezo Fund, wabedo gi Youth Enterprise Fund, wabedo gi fund gi fende gi. King'iyo gi ibiro yudo ka lokruok maduong' mane gikelo ne onge. To ang'eyo ni William Ruto wachomo siasa. Koro koda en siasa, koda ok en siasa Victor, pesa okia siasa onge mondikie. Ni ma siasa. Ng'amo dhi okonyo ngimane, okonyo lakini aparo ni tiyo gi PSS gi kende ok nyal konyo. Ka William Ruto nyo dwaro gino. Ket nineno ko luongo permanent secretaries gi kata jo goro mongirore migepe mopogore emodhi oketie. Wan gi kaka inyalo yud bende rawere gi. Tiegruok margi. Samoro ok ochuno ni nyaka idhi ketgi e hole kitiegri. Information ne kichiwe mbui kacha. To ng'ato dwaro ne tiegruok ni oyudi ayuda tinde kata mana video kata to uwinjo to yudo siso mar dhi kao pesa. To ng'eyo ni kinde duto sirikal nigi richo mage. Kendo richo sirikal ng'eny. Ka samoro ng'ato neno ka jotend siasa gi jotend nanga emotelie gina ahinya. To samoro gineno gino mana ka gima en gir siasa. Nitiere yawa miluongo ni influencers. Nitiere ute mag fwambo. Kuom ranyisi kidonjo kaluo kae Ramogi TV, Ramogi Radio, to gi stations mamoko. Kamba kama e gore kaka koro wagoeni. To jopiny winjo ni nyota ni tiende ang'o. Kosena nyota moma oguyo. Nyota ni tiende. Oguyo nyota. Oguyo mong'ere gi nyota. Nyota ni tiende ang'o. Omenda ni kuom ward 1,450 midhi
kawyegi criteria mane midhi kawego nikech kochakore kawuono aparo ni nitie training monego bed ni gichako to bende ichiwe yo ma uyanga machalo nade nikech wang'eyo jo Kenya gomenda kata obed mana mar World Bank to wang'eyo gigodo bende ywak moko biro bede ni anto gige ganyocha ber na chwalo to nekech nitiere ng'ama nonega ng'e nikech wang'eyo gimoro amora madonjo kuom sirikal koro magi gin mbaka manyaka go eka koro iyudo ka samoro omenda ni kopo ni en loan to kodhi bedo omenda ma samoro rawera moro dhi okaw to chako dhi omedo godo wendo kaeto kiny isiemogi kaka koro ineno Musalia Oparanya nigi tich matek mar siemo jok manokawo omenda mar Hustler Fund ni koro iteru e CRB koro ok ubi timo gik ma propaganda bedie mang'eny kata mana mae ndinya winjo ka PS mar PS Mutari nyocho ka en Migori County nyocho siemo ni ng'ata man gi gowi Hustler Fund kamoro pesa ne ok bi yude nikech yes nyalo mari mar konyo joweteu bedo mane piny nikech ma sirikal cha ne sekawo mitiyo go to kidwa duoke to gima nomiyo joka nokawo machamo tiyo go mok duoke ne en lack of civic education mana kaka koro iwinjo walosien koso puonjo jopiny nikech omi ng'ato siling 500 ni mondo odhi ochak godo ohala chak yani kata mana kech kata mana ng'anga ma wacho cha bende gi sube joka kuma ni en 200 mondo be mak koro Victor Mose chiel chuth to kata mana tong ng'anga kang'eni ma biro go ka nengo gi ni malo koro miyo samoro amora michiwo omenda Victor ok mana sirikal kende loan gi seng'eyo ni gisehinyo ji mang'eny ka ok omigi tiegruok mowinjore nitiere ji mang'eny mosewal utegi gi riwruoge moko nyal luongo to en ni tiegruok nyaka bedie to moloyo ni mbaka makoro wagoyo ni jopiny mang'eny pod winja nyota ni pod ok olernegi to kuonde milere ka omenda ni target kijende mantiere ma gi ok okalo 29 tiende ni jogi thothgi kama giyudore ma wacho ni sirikal mbui jogi nitiere internet ka jogi nie TikTok ka koro tiyo gi kech king'iyo kata mana top trends e jumani ok ibido kama ne nyota ni trende mano tiende ni information no pod ok ochopo ne raweregi koro ka mondo information ni ochop ne rawere to tiyo gi PSS gi kende okony manyie ng'ama chalo kodgi wawacho ne gi pile manyie ng'at mane yalo injili ni obed ng'ama yowere gi winjo tikuongi puonje koro kise puonje to kiny kowuok e mbui kacha tembi neno ni nyaka kare ng'ane gini odonjone koro iyudo ka mbaka ni gore malach e mbui gore e Twitter gore e Instagram to kijende gi yudo ni kare gini gima ber ka ok kamano to samoro inyalo tigo jende gi ikgi lakini joma dhi yudo pesa gi to jomopogore to kata ka kijende gi oyude to nyalo bedo ni ok otimo intended purpose nikech ng'ato biro nyisa ni World Bank oting'o joma riek ni ne gisemenyo ema biro nyisa ni jo Kenya ka bo oting'o joma riek mong'e menyo pesa koro aparo ni jowa to wuog oko jok manyocho se apply nikech mae en omenda mar World Bank kiyude titi kode maber konyalo loko ngimani nitiere ohala minyalo timo kode gi tiegruok mibi migi jowa kik bed ni ok owuok oko to sirikal nyaka tim tich mapek kinde duto ma wawacho negi mar neno ni gik moko ok los mane boardroom to gi World Bank to gi wuok ma ok giwuotho gi jopiny erokamano Ken ma chenro mobire seche mobiro ni bende jomoko nigi penjo ahinya biro mana iga achiel kende bang' ka yudhe nyocho ng'anyo kan tije waonge go wan gi chandruok sirikal ok winjwa nyota be koro biro ka nyota ini winje nang'o en dibende nyota moma owuoyo kaka Fred wache no koso ang'eyo ne sani thothne chenro ma William Ruto timo gin mago ma bende kopogore kod loko ngima oganda to gin mago bende geto neno ni yiero mare obiro chopo kare nikech ng'ene duol manyien ochako dhi onyiedhore ma bende ne onge ji noko geno ahinya kane idonje yiero mokalo en duol mar rawere ma waneno gima ne ochopo kama ne ochopo ma gikone ng'anyo mapek mane okelo achiel kuom paro matiyo joganda nitiere godo mar ni duol inyalo winji taparo ni mana ka osebedo kowache kinde mokalo kapod ok awuoye weche motenore kod ng'ikruok manitie to kod ywak manitie en ni chenro moro amora ma sirikal ochako manyalo kelo lokruok e ngima oganda kata nyalo kelo lokruok e ngima ng'ata ng'ata
owinjore bed ni makgi lwedo ariyo nikech kata jatelo no mantiere sani ka kinyo wuok to ok onyal ting'o chendo cha ochako ringo godo turgi. En chendo ma kosechaki to osechaki odhi nyime. Kuom ranyisi sani kaponi kech wan gi wuod 1,450 e pacho ka. Iwacho ni Nyota owinjore bed ni kawo rawere ma kwan gi romo 70 e wuod ka wuod. Ka bire wuodwa maro mar Kabondo West kuom ranyisi wantie kod rawere 70 ma okaw kana ma odier ma owinjore bed ni yudo asir mar omenda ma ok duoge nyinyo miluongo ni grant mar 50,000 moro ka moro. Ang'eyo ni odhi lose wach mar lwasi mar ohala gima 50,000 nyalo timo kata ok nyal timo. To kapo ni 50,000 nochopo ni rawera nitiere kod lek maber mar ohala kata samoro yawo nyosi ne moro moliede, to lokruok ma pesa ni dhi kelo e ngima rawera ni to kod jomotene, nyathine moro, wadgi moro, nyamin gi moro, jomondiki tich 2-3 moko ma samoro kata mojaritne moro mondiko kanyo chukdar. Lokruok ma 50,000 ni nyalo kelo e ngima ji 3-4 duong'. To kata ka kiny William Ruto koro wuok e telo ni koro onge, to ng'ani ok biloro ohande ni nikech William Ruto koro wuok e telo. Ohanda ni dhi dong' mana kongirore kendo dhi samoro dhi mana medo yore mage kokalo kuom yuto kata ohala mosebedo koyudo. Koro mokwongo en ni gima ber kobiro kata gimoro amora makelo ber ne oganda kobiro timake gi lwedo ariyo nikech gikone kata kiwe siasa tenge to jo siasa gi ok ban gigi dhi godo. Ng'ama wiye rache ma samoro nyalo bano to be koro kochopo kama koro bane to kendo koro ichomo mana kode chik idhi donjo ne mane okalo kiepi ma emi chak iloye mana gi bura. Koro mokwongo en ni gima ber kobiro tikwongi make. Wadok e wach ma Fred otemo kelo mar nyiso jopiny kata keto ne jopiny ler ni to gini en nang'o to ang'o migeto kode tigeto kode gi joma chalo nade nikech ing'eni king'iyo ok ji tema nyalo bedo gi nyalo mar timo ohala. Ohala nitiere joma ok nyal timo. Nitie mang'ama en onyalo mana bedo e tij andika ma ondike otiye to chiewo to dhi e tich to chako duogo. Nitie ng'ama bende en tich monyalo tiyo en ana tije ma itiyo gi lwedogi mas kendo kanyo berie mogik kendo kanyo moyute ma samoro ka ikawo pesa mar ohala mikete lwete to nyalo chame kata gi ndalo 2 ma ohala no kendo bok bibedo. Koro pod nitiere ting' ahinya momiyo jomoko ne penjore ni to ang'o momiyo iriko chenro no. Irike kamano nang'o. Owinjore bed ni time e kidienje to mak mani sirikal bende biro ng'isi ni gini kama yudore no emitime nikech nitie ng'ama owuok oko ma koro siro chenro ni ma koro en bengi mar piny ngima mar World Bank. Koro ting' nitiere mar sirikal mondo mi ne ni ochiw tiegruok makare. Ne kinde mane wantiere kod nyasi mar Mama Ruth dala kucho na neno kachiel kuom gima ne jokanyo lose dito man nitiere kacha mag sirikal Jongao Assistant Chief Mama Nelly Mugane owuoye ka wacho ni temo ng'iso jopiny man nitiere choko nyasi makamacha ni kado bedo ni wan e nyasi mar 10 kama to kik wiwa wil ni kuond gima bende wayude kaka ji ochokore monyalo ng'iso gi ni wantie kod chenro mar Nyota ni geto gima kama owinjore bed ni itimo gima kama ma ok itim ma itimo. Koro en ting' ma pod nitiere tachiel kuom yore ma sirikal nyalo chopo kare nikech joma igeto e gigi thothgi gin joma yudore e yo manyasani mag lony mag tudruok gi. Nyaka sirikal tudre kodgi e yo makare ma ginyalo ng'eyo godo ni mondo mi ibed kod nyalo mar donjo e list ni nyaka ibed ni chopo gima kama gi gima kama gima kama. Nyota dwaro kinde jo higni 18 nyaka 29. To ka joma nitiere kod ng'ol kata joma nitiere kod midhiero mag ng'ol mopogore inyalo yie ywak mari ka higa ma ok okadho 35. Koro magi gin gik ma nyaka jopiny ng'e. Kech samoro ng'ato kiny ne chop kacha ni samoro antiere kod midhiero mar ng'ol moro tanje gi 36 iloro na oko nang'o. Koro mago gin gik ma nyaka bedi. Koro kosekete moseng'eni chicken magi to mano bedie kanyo. Ywak na winjo ka Omboko Milema ma ja bura mai Muhaya golo ywak ni owe jod bura tenge moko kuomgi to mi teko ne jogoro mag migepe mag sirikal kod jodito moko mag sirikal kod kweth moko mag siasa emochomore gi wach no tir. Koro gineno ni mibadhi nyalo bedie chenro mar loso listi mar jogo ma imiyo sir. To koro kanyo no kelo na paro moro mani tiere siasa bende ma koro tudore kod chenro mar Nyota ni. Jatend piny na dieri ma joma fuambo kendo nono weche ong'eyo
ni achiel kuom gimomiyo timo gini en mondo mi siasa mare mabiro bed makare. Makmani kanyo to wasetieko tenge kanyo ni kato bed mani konye kisiasa to en gima kadhi chopo e jopiny ma mibadhi ok obedie to dhi kelo lokruok ne japiny. Nikech obro wacho ni bedo na e ofis ni nomiyo wuoyo gi World Bank mokelo konyruok makama mar konyo e yoregi. Nikech ng'eni mag gin joma bende duondgi nyaka dhi winji e siasa mabiro. Kech winjo kata ka IBC wacho ni kata mana ndikruok ma ji timo sani mar ombulu ni ka igeto ji 6.3 manyien e register tata malo 70 mar jogo 75 mar jogo winjo bed ni gin joma hikgi okalo 30 mago joma tindo ma sani nigo pande to pod ok ondikore. Koro nyisi ni ma en ng'ama dhi bedo gi duol e ombulu mabiro. Koro ng'ani emigeto ni to jo siasa ba winjo ka kendo kero tiendgi nikech gimbe magi dwani mondo giti godo mana kapo ni en jaod bura mara kar chung'or bura mari to ka ang' obiro wacho ni kata mana chendo mar nyota ka na wuoyo gi jatend piny kendo mo omiyo uji 70 koro ng'eni jo siasa bende ng'iyo ni koro ma en yo mabende ginyalo bedo kod tudruok gi jopiny e yo mayot. Nikech ng'eni ka en e ward yot mondo wach kata mana wuor ng'ane kata nyar ng'ane maka ng'ane cha dong' en e bucheno mar nyota ne dong' ng'eni gini kawo ma ji 70 kende to ji ne ng'eny mano gine dong' ago mana simu malo dong' echo dong' nyathi uche sani echo oyawo gino oyawo kar chielo bajia dong' ochiele. Koro magi gin gik ma jo siasa bende ng'iyo ni ginyalo tiyo godo mar mondo mi gilos siasa ma koro omiyo nyaka to wang'iye matut ahinya to joma koro nitiere kod ting' mar puonjo ji ni kik wang'iye ni jasiasa moro mobiro uso ni gini sirikal mamale okele kokalo kuom masira kokalo kuom chenro mar kata sir mar omenda mawuok ka World Bank mar $5 billion no. Koro temo ng'isa ni nitiere joma nyalo kawo gini yudho dhi godo ringo godo e weche mag siasa to ka bende nyisi ni kato bedo ni kwawe wach mar jo siasa tenge mibadhi kidek bedie gini maduong' ma samoro bro mana fwenyo bang'e mana ka noneno mibadhi ka NYS ne okeli chendo mag magiko ne milionde modhawo ne olal manyaka sani pod ok londachi kendo mayude yo makare. Kendo joma ne itudo kod chendo makamago tinde gine jodito mag sirikal kendo tinde gine joma otelo ne kata counties mamoko kaka governors kod mamoko bende. Tinyalo paro ni mana kaka mano no obedo cha nen chendo maka no biro to nen mana mar konyo rawere kendo ne orwake gi lwedo ariyo rawere no mor ni koro magi mochopo ne gikech gikone gidhi yudo konyruok to milion modhawo malaro mana bilion no chomo e ofuke ji manok. Koro kata mana ka kidek yudo ni kata mana listi mar jogo ma idhi gol inyalo bedo ni nitiere akumu moro kata owino moro kata piyo moro manitie listi mar ward maru to en ok ojakara mana ward no. Koro magi gin gik ma nyaka sirikal neno matut. Ojanja ng'eny e Kenya kaka timo pesa jodongo cha. Kaka timo pesa jodongo cha. Kech koro ing'iyo sani bende ni kech sirikal wacho ni nyaka ibed ni nitiere kod dwaro makende mar mondo min mamiyo omenda ni. Kech an koro sani kawuok ka wach ni ne ika pod tin ne 29 an kata ma 28 moro tawuok adhi achiko lweta tatiyo gi yore manyalo tiyo godo mag nyalo mantiere go to kawa to soya e list omiya 50,000 no. Ing'eyo ni ahinyo ng'ama chielo mane owinjore bed ni yudo omenda no e wardwa to ok oyude nikech an ting'eni ok awach ni an godo ahinya to kapar ni owinjore bed ni sirikal wacho no sira mondo mi achak ohala ma 50,000 sani manyiso ni koro atiyo kod nyalo mantiere godo mar chopo e ng'ane ka ng'ane manyalo go simu ne ng'ama kama mar nyalo go simu ne ng'ama kama ne apis ma kama tikawo 50,000 imiya tiweyo ouma moro mano winjore bed ni yudo 50,000 e ward cha ma en samoro 50,000 ne mana dhi loko ngimane e thuolo no kaka timore ga e poch mar basari cha. Koro mano achiel kuom gima nyaka sirikal nen to koro kendo kata mana gikone kidok e siasa kama to kae ma bende mirima biro bedo ni wacho ni nikelo nyota to wan nyota no kokonyowa nikech ji mamoko none mano yude. Koro kanyo bende nyaka ji nen matut joma bende nitiere kod ting' kaka jokanyo joma omi telo weche mag siro chendo makama nyaka to ng'i matut ni list migole nie ng'ani be en ng'ama ong'e kor gweng' ka to bende entiere kod dwaro makende nowinjore bed ni miye sir mar omenda makara gikone to bende entiere kod nyalo mar timo ohala nikech samoro ng'ato dwaro ma entiere godo e kinde no en mano mirese weche mag thieth samoro ne ng'ama no osedhi ma midekre kata midhiero mag rem mar nok mar ofukoni nomiyo donjo kata mane yedhe mamero ji donjo kata mane kong'o nyasore gini gik makamago. Koro samoro en ng'ama kikawo 50,000 mikwongo isoe lwete mokwongo ikwongo imiye konyruok mar korka weche mag thieth milok pache mofweny ni karen bende nitiere kaka onyalo dongore kapono kawo penda moro okete lwete. Koro gikone kech ang'eyo ni gini kochake to samoro ok obirumo ka gikone samoro nyalo biro bedo kata gi tielo mar ariyo
Koro tielo mokwongo ni en umanyo yo munyalo sire godo ni wuod ka ng'ane en to konya keto 50 e lwete nikech samoro ok odhi bedo kod nyalo mar tayo pesa en wakwongo puonje watere kata ma gimiluongo ni rehab kama inyalo lokie pach ng'ato moweye timbe moko ma samoro nyalo miyo kota chenro mag dongruok makare irese kanyo to kobedo dhano makoro riere mochomo makoro wiye tiyo maber to koro ikawo gimoro ikete lwete koro nyalo tayo. Koro mago gin gik ma nyaka sirikal non matut ahinya. Gikone wabiro bedo kod gima wacho ni ne omendo wa malo gimiluongo ni mane duto wacho ni trickle down. Omenda no wa malo nochopo e kor gweng'wa ka nokelo lokruok ne ji 70 kata rawere 70 gi ng'ato ndiko ji 2. Koro wan gi ji makoro sani ondiki e chenro mopogore opogore mag kech ng'eni gweng' kachi nyalo timo gik mathoth. Gimachielo kaponi kaweyo ne Fred en lwasi mar ohala midhi time ohala ni. Nikech mani chuny wach nikech ing'eni kuom ranyisi kane Mwai Kibaki nokelo wach mar apiko ni neno kaka ji teno e wach mar apiko ni nikech luru samoro jabedie niya ginyalo bedo mang'eny ma ji te time mang'amuting bedo maonge koro ohala ni chalo kagima ohala mawang'o ji te. Ting'iyo kata mana sani king'iyo kata kwan mar lesen ma itiyo godo e timo ohala Kenya ka samoro githothie mokalo bet duoko osebedo makare kind sirikal mamalo kod sirikal ma county gi ni ng'ama kama koseyudo gini to lesen mimi mokawo kata mong'ado en mane kech kinye mane yude ng'ato ni idwa ni pe nikech osuru ma kama dwarore to 1050 osuru ma kama dwarore to samoro omenda mar 50 bende kine ang'ornigo to samoro ibro ore ma ondus bathe bengi bo chako nduso bathe gikone idong kada mag 40,000 midwa chako 40,000 midwa chako go ni kor ka idwaro lesen makama chulo wuon ot ma bende winjore bed ni kodesa ode midwa yawe onyosi nino kata midwa yawe dukani moro matin no en bende odwa ni mondo ikwonge chule gimiluongo ni goodwill samoro dweche adek moko to samoro dwe ka dwe en 10,000 pradek osedhi koro lwasi mar kaka idhi timo ohala ni en wach machielo kech gikone ng'ato nyalo wuok to dhi muodo pesa no kaka koro mar yo makamano to donjo hotel to cham gine ng'adne mandas kacha to olne supe wiye to chamo ae koro mago gin gik ma nyaka sirikal non lwasi midhi time ohala ni kata kaponi isechake to jochik lwedo dhi bedo maromo nade ma koro biro chiko lwede kiny chiko lwetgi orucha koro lwasi no riwo nyaka kama ng'ato wuokie keka koro dala ukacha ka ng'ato ang' oseyudo omenda no moyawo go ohala to koro bang' dwe achiel jodala te anyuola te koro ni kanyo ni ng'ane nyathi okwamo gi gine ornwa gimoro kata samoro ng'ato ni 10,000 monyalo tiyo godo to koro dwani mondo min bende 15,000 ma in go cha chaki golo 5 chaki miye koro nyaka lwasi chiw gi sirikal lwasi chiw gi jogweng' lwasi chiw gi familia mondo koka gini obedi ma nyalo bedo lokruok magikone wanyalo wacho ni gini nokele to nokelo lokruok e kor gweng'. Obed gimoro ma nyalo bedo noni to ne watime higni maromo kama ma ikelo lokruok mosekelo ne jopiny mane oyudo konyruok. Gavana, idwa medo wach moro kanyo? E gik ma Keno wacho go te. Duokie gik ma achako go. Nyisi ni sirikal ok otimo puonj makare to gi tudruok gi jopiny e wi wach omenda ni. Do tim piloting mokwongo apimena. De Ken ko wacho gik mowacho gi. Yes. Dine mpaka ni gore. Nikech Victor, Ken temo nyisi gimoro ni pesa wendo ne tin. En be ki iyude sani. To e kaka simbe bendo chakore madhin to kare jogi nye rita. Iro ka Simon dojo gani. Baba, orna agira cha. Orna mara cha. E kaja gowi bende ong'eng'we pesa. Men samor ni. Shida bendo ng'eng'we pesa. Koro magi gin mbaka manyaka go gi jogi 50,000 en pesa inyalo wach no ng'eny to ok ong'eny. Sasa moro jok mosebedo gi ohala matindo tindo. Mondo bore sisi kama jaga. Kata mana gweng'. Kata mana gweng'. Ohala jok ma samoro seloko ohala matindo tindo. Maga swekra ka wan kama. Wang'eyo na 50,000 no inyalo ndala dek orumo. Kodhi enya to juma. To Ken owacho wach moro ma important. Ewi wach mar lesen midwaro kuom chako ohala. Wa assume no ohala ni en ng'at ma koka chake manyien.
to kata ka nodhi kode to nyalo medo kode mwandu. Tainya jok ma jogi target gi aparo ni gin jogo maonge gi tich. Nyathi moa e sikul mo graduate moa university kata wa e college to pok ondiki imiye 50 ni ohala mane ma onyalo chako godo kech ohala ni kinyozi ok do chaki. To ka do chaki to lesen mibi dwar kuome ka jibe ok debedi gi kinyozi te. Jomoko nyaka bedi maonge weka dhi liel jomoko kuonde mamoko. Koro samoro ng'ani oyiero ohala ma ng'ani oyiero ma to be ji oko jo ohala te. Duokie wach ma wawacho cha ni to tiegruok bendo betie makare mondo omenda ne kik bi dhi so nyithindo gi obadho makoro nyithindo biro lale kor gweng'. Ka koro gionge. Mondo ohala ni nyathini kik dhi nyiewo godo earphone kata gimikete wich maduong'. Nekech samoro ibiro yudo ka lessons midwaro e county ka kende Victor. Gima ken wacho no yiena nuo. Magi gin gik moko kuom obadho mamiyo loko ohala bedo matek. Kiny jokanjo osebiro pedho gige nyathini. Kiny osebiro ng'wane ni lesson makama onge. Bende nitiere yo ma sirikal ne nyalo duoko godo lesson midwaro gi piny. Kaeto sirikal ne nyalo yudo negi kata fumo negi kuonde ma ginyalo golie mwandu gi. En ng'at ma samoro gidwa kelo mwandu kata kama kowal mag lewni. Bende nyalo duok negi ushuru mar kelo container kata koya China. To giriwre kata mana e ward kaka gin no. To giriwo omenda gi. Koro ng'eni koriwe to samoro dhi obedo malach. To kowe 50,000 ni emidwa no obed ni transport mari madwa goli Nairobi ka idhi ikaw godo wuoche gi komba. Wuoche ni benja ne podok ing'eyo yiero nyaka idhi nwang'a chuth moro mane diere ka eko dhi okonyi kata dhi kaw lewni gi isili mondo idhi ter. Isego wiye. Ichaki ikaw transport midwoke godo isego wiye. Koro magi gin information matin mabesa moro chife to gi PSS gi ok gitema bendo somo weche mag ohala to bende ok dang gidhi te mondo mi gidhi giler ne jopiny. Mobilization mane gitimo no mae mo mi winjo wacho niya ne gikaw jok ma influencers to gitrain e weche gi. Koro loso ka kiwinja losieni. Ng'ama wacho weche gi. Ng'ama wacho weche gi to winjo ka gino ya kuome. Mana kaka ng'at maloso kuom party, for example ka ng'ato loso kuom ODM, ti winjo ko loso ka gino ni kuome. En gi duok mar omenda no. En gi Gor Mahia loso wach Gor Mahia loso e wach Gor Mahia. Kata jo Arsenal ni wang' ne wakawo gini. Iwinjo ko loso gino ka gino ni kuome. Ka ok kamano to omenda ni onyalo bedo paro maber mak mana kaka odhi bedo implemented. Kech giko ni kiny ibiro winjo ka ywak moko chako wuokie. Mana kaka iwinjo ywak ni jodongo ywak samoro bende gik moko gwenyore. Mae ok onego bedi timore nekech William Ruto kaka ing'eye gi kizungu en jasiasa miluongo na populist. Ohero gik mamiti e it kendo gik madhi gi unji. Mae dhi gi unji. To jok ma miye advice gi bende ok ong'eyo teno ne kaka itimo unji. Magi gin gik madine sirikal moro kata ni namiyo gi paro to de koro koko gore mbui sani mok yot. Twitter kacha ok yue. Mi nena achiel kuom gik mane kelo conversation kaka ineno ndalo mane gidonjo e space kacha. Koro en iti seyudo nyota. To bise apply nyota. To bise bedo trained. Tiko ni an adwa dhi chako mara kama. Tan ng'eni koro wamiyo gi paro nono to ginene bigi magi miyo wao. Koro mae mane miyo nekech mana kaka Victor ng'at mane higa kinda 18 nyaka 29. Anuoyo ni Victor jogi ok dhi ga e baraza mar chief. Liel be ok gidhi kijende gi. Gin kata liel kachi gunjiri ma kod gendara. Gin girito thum modhiambo. To gik magikete itgi liel ka beka gidhi gimoro chwanyo gima nyaka gi wuona nyuola. Mabe nyaka gidhaw na nyuola kabisa. Somo na nyuola. Gin gisomo nyaka na nyuola gin ok gidewo. Gin jinde giwacha. Gin gi rules magi. Nago mbaka gi ja od bura machon Agostino Neto. The People's Bench kocha weekend. To no kona ni rawere gi. Gin gi rules gi. Gin gi chike gi. Gin gitugo adula magi goyo. Gin gi chike gi mopogore gi chike FIFA. Gin bende ok chik gi. Mabe kidwa dhaw ne nya to bonyisi ni ok ka marino digo. En kata wuon unyisi jaduong mzee hata yona leta sana. Wuo kodhi. Koro nitiere kaka imanyo gi ti donjo gi style no. Iko ni mzae pia unadai sana. Koro iyudo kaka inyalo goyo mbaka ekikonyo gi. To nono kibiro kiparo machalo kama itichaki kete lwet chief. Ruoth bende ber. Tingeni ruoth bende samoro po nigi mentality ni gik moko ichuno. Kaka ne ichuno chon. Nike ok gini wuoda mera wabiro maki. Mano ok ti sani. Dwaro nitie mondo mi jogi puonji gi joma owinjore manyalo kowo wachne joma wacho weche gi.
Mana chonywachi. Wanuni mogik. Asewacho ni ka kenda wacho ni kendo. To ber ni winjoga. Ni kata mana injili. Ingene kirwako kotini no kaka iwinji rwake. To kiyalo injili no to nitie joma ne in serious gi wach Nyasaye. To kibiro ka mirwako gudu moro ma iloko ka ng'iyo katoke kocha. Na yalo injili. Ni yalo injili. Dikoni injili no gitime ang'o? Gitime gino. Giole wen. Gilosere. Gilosore. Dikoni ni onge. Nyaki chal gi gimoro. To ng'at ma yalo injili ni be nyaka chal gi rawere ma keche ng'iyo ni who are the target. Gin joma chalo nade. What target joma tindo. Kwa target joma tindo to nyaka injili ni wamigi gi joma tindo. To nama joma tindo gite nyaki kunge tiegi gi magini donji na gi. Erokamano. Ken adoni otik wach ni mapiyo piyo nikech sabeni paro na ka Stafford ni sa ringo matekni. Ko lumu wach mar nyota ne. Ima nyaka japiny bende ne mar panne ber kwa paro negi ni chendo ni kene ng'iye to sirikal ne geto jogo ma bende pod ok odhi mokadho form 4 samoro ng'ato notiek gi form 4 pod ok oyudo kaka nya donje tiegruok mago gin joma bende nitiere e resruok makama joma bende ne owe skul gi e kore samoro ne somo tamogi samoro omenda no rem magi joma sirikal geto e gini joma samoro ne ok osomo gin samoro ne ok gichake ne ok gitieki gin bende sirikal geto gi ka koro hala ma samoro ng'ato timo luore man gi nyieyo kata nyalo mare to kendo king'iyo sirikal bende geto ng'iyo kopogore kod chenro mar nyota ni nchawa go mbaka gi MCA ma ogwel Homa Bay County miluongo ni Eric Augo achiel kuom rowere ma bende osebedo ka temo loso kod jopiny rawere mondo miyogo kawe chenro ni ncha ne ong'isa ni gima malich ahinya mantiere ka ni nitiere jo ma bende gin rawere ma osebedo kod lony mag lwedo to samoro gimiluongo no boke ne magiyongero jopiny pe pod ok ong'eyo magi masani koro achiel kuom gima sirikal time e nyota ni king'iyo to gigeto mar mondo mi ne ni otiko kata certificate oyudore ne jogi miluongo ni prior learning recognition of prior learning RPL koro komigi certificate ni koro nyalo miyo gi thuolo ma gin bende kopogore kod chako tiji owuon samoro ng'ama osechako mare owuon inyalo dhi pedho ni an tijni alonye asebedo ka time kata king'iyo sirikal bende nobiro mopuodho mong'iyo na nyale momiya otiko certificate mara dibeni ma momiyo giluongo nyaka joneta be nitie ka nikech nitie ji mong'eyo motiegore king'iyo kata mawego korwa kocha nitiere ji mosomo mawego mantiere kod lony ma ng'ama goranda mong'ith ma ok kapo ni miye tich notini to opogore kata gi gima samoro ing'iyo ni samoro ji omo mwandu moko e pinje ma ok okele Kenya ka moselos chuthgi koro aparo ni en gima kare nyaka jopiny bed ka ng'eyo ni kopogore mana kod chenro cha to ng'ata ma dibed ni samoro nigi lony mare ma bende thuolo ma koro nyaka tikaw mondo kapo ni nitie tiegruok ma bende dhi chopo kama koro imiye certificate mari kech tiegruok en moro madundo moro mibiro ing'iyo mane to be inyalo timo tijni adier be itimega timiyi certificate mari magi gin yore ma nyaka to koro kopogore 50,000 cha joma yudo cha to bende ayuda to joma moko manyalo yudo mana matin manyalo wuok kuom certificate mar gima kata lony mosebedo godo cha gin bende nyaka ikawe thuolo ni Augo ncha ng'isa ni achiel kuom bende weche mosebedo ka chando jopiny ahinya ba bende nchino kana gitemo mondo gilos kod jopiny ka giwuotho e gweng en bende wach mar timo tiegruok manyien ne joma pod ok ochako tiegruok samoro ng'eni higa 29 ni isekadhe to in e kor gweng' kanyo in 50,000 ok nyal miyi ng'ol moro ma samoro intiere godo manyalo wacho ni koro paneno ka sirikal wacho ni e nyota ni gintiere kod chenro bende mar tiego rawere ma kwan gi thoth kata ji ma kwan gi thoth ma kihawo mana 600 kucho magikone nyalo bedo kod lony ma inyalo migi certificate mana kora paro ni kik ji ni ma inyama wigi wil ni kopogore kod 50,000 michiwo ne mago halaka nitiere chenro moko bende sirikal osingo ni timo e bwo chenro ni koro mago bende nyaka ket mana sirikal tesri mondo kik giweni ji wil kech ne osesinge jatend piny no lose koro nyaka to mago bende wakete mahino mondo kik bende wich wil ma samoro ng'ato minde ni kode makara samoro nitie omenda mano oket tenge mi dhi tim go mano to koro ng'ato dhi to mino to keto tenge nikech ji ok golo pachgi kanyo erokamano gavana mapiyo gimoro ila kabisa maken ochiego wach mar lal mar stima manyocha ne igoye mbaka Jaramogi Baraza kacha kendo ne itimie gima ber nikech kokalo kuom wachno feedback mwayudo kata jopiny tiere moora mang'eny ne nitie kaka ne gioro ni ote manye jatend migawo Opiyo Wandayi wacho cha
bedo ni stima mang'ikore e kor gweng'ni bende ka ok olosi to pod dhi rocho chere mar ohala gi nikech kaw kuom ranyisi Jawelding moya welding mar e gweng' stima koko olal ndalo 2 kamiyo mano odhi thurgi pod duo karang'o wach mar stima ni ka ok olosi to gigi te di bedo kayiem nono emomiyo wanda inche nowuoye to aparo ni gi messages mancha oganda oro ka gi actie to moloyo gi bedie gi permanent solution e wach mar stima nikech stima kata mana sani gik matinde jende ji time mbui oalo dok e mbui ka internet no onge to gimoro amoro moko to macha ne nyisi kaluwore gi feedback ni stima thago ji e kor gweng' mok nwanga giko nikech odhi ndalo 2 ang'o biro saa 2 ang'o duogo saa 10 odhiambo en ang'o ma ok nyal bedo sorted e wach stima ni for once and for all ma ok ochuno nikech bedo ni jo piny ne oro ni messages kaka nwaneno ka nyisi kaluwore gi mbaka be manyocha ne ntiere ka ni gini en gima hinyo jo piny koro wach nyota ni sama gikele ni to bende gitene gi wach mar stima machando ji kaluo chando rawere gi moeli ni ok nyal dhi mbele nikech kama no onge to magi duto biro bedo kayiem nono arita kwe betene bathe kanyo okay nyota ni obede sulwe mabro rieny kuom joma tindo mondo gik magitimo okenegi nyak maber kik obed beda wacha gima duong' ahinya ni puonjruok nyaka bedie mondo jogi ong'e puonj malong'o e wach mar nyota ni nikech jopiny bende joma tindo ng'etie nyota ni koso ginopowo poya sato rumo ka jo kama nitie wach moro kama gomoni wa mula nena to chal ka gima ok wadhi mule obro kane oporo nyaka wang'e ni to sitiko matimore siayo rumo e kobro nywanda gi mamoko bende jomadongo kuyiena erokamano ahinya jomadongo watieke ma juma mabende koro sikunde loro penj maduong' mar KCSE chakore tarik 17 juma ni gidhi timo rehearsal KJSEA nitiere KAPSEA gini nitiere gi mamoko be nitiere gavana ang'eni juma manyien tarik 20 en odiechieng' yweyo Mashujaa Day wach minyalo weyo godo jo Kanyanam Kinyi makawuono en mane mana kama itene nikech samoro Mashujaa Day samoro nyalo bedo maonge bini wabiro bedo pap kuonde ka to ginono weche mamoko matenore gi weche go skul nyithindo chako penj kawuono wamigi lwasi maber mar timo penj nyithindo ma timo penj nyithindo mabende ikore ne timo penj maduong' mabende biro mae koro en thuolo mar miyo gi lwasi maber to kuonde mantiere by election bende ma siasa gore en kinde mar siasa aparo ni wakwa jowa gigo siasa mamuol kaka siasa mamuol yiene ng'ato biyo kila paro mare ma ok waketo ang'enge man chalo kaka nyo waneno gik manchotimore e chien kacha ang'enge ma samoro hinye ji kik wabed godo nikech IBC mabiro tego jogi IBC ema biro kelo duoko koro jalimiero no paka en ruadhi but wabed gi horuok ahinya seche gi mondo mi kik bed ni siasa makamagi obedie ni samoro wanyalo bedo ni wabed gi hinyruok ma ok owinjore to mogik tenore mana gi wach nyota ma walosi e chien kanyo ma en omenda mari World Bank okele gima moni dhi kawe onge kawe akawa iti kode kolore gi tiegruok mantie kolore gi information ma intiere godo to wakwayo bende migawo motenore gi weche gi ni mondo mi gimanye kaka ginyalo go mbaka gi jopiny aparo danga awe mana gi kanyo mondo kwawuok ato amanye ng'anga mora osrago en puoch gi pak ne jonyuol mose lwasi marach mose bedo ka nitiere nyata weche mag yuto to gise keto motegno kendo gineno ne nyithind jodhi sikul kendo gichulo gima dwarore kata bed ni seche moko to bende ichajo gima duong' ahinya jopuonj bende osetiyo matek lwasi mapek winjo kata ng'anyo makinde ka kinde ywak makinde ka kinde to gisetemo ma gichopo jopuonjre kama chielo tang'eyo ni siasa oseketho kaka chenro mag somo osebedo kadhi ahinya to weche mag lokruok kit somo mar CBC to mak mana ni kama wachope ni en jip ne jopuonjre ma dhi timo penj mar mondo mi gitime yo makare kendo wantiere kod geno ni gibro bedo lokruok ne kiny kendo gibro kelo lokruok e piny ka to mopogore kod chenro mar penj ma koro omedo kwayo maber ne jopuonjre go en ni jopiny bende omed mana goyo kogno sani en kinde makoro ichako ng'iyo jotelo nikech ng'eni nowacho kinde mokalo kendo pod omedo wacho mana koluwore kod buk mane Michelle Obama ondiko ma iluongo ni Becoming mabende nowacho ni kit telo kata telo ok lok ng'ato telo ng'iso mana gima ng'ato ne en kata samoro kaponi ng'ato yudo telo koro gima obiro bedo e telo no ok ni mano gima lokruok motimore ne en mana gima ne en to koro telo cha ema onyiedho gino oko gikone bende iwacho ni ng'ato kobedo jamoko
tok ni pesa emo loke en mani koro pesa omiyo koro wang'eyo kite mane koro apani ma thuolo mosebedo kosekalo higni 3 ka oseromo wang'eyo ni to ng'ama ne yiero no dibed ni waneno kite marach ma koro inyalo loke koso dibed ni ok waneno kite marach koro inyalo duoke kendo. Erokamano. Miya gobo penjo mane ombulu mane go gana 222 chabe osekonyi kaka jago kura koso owangi kaka jago kura kwa Mugajwang mane mukero e giko mar chenro ma kaka waneno kinyi makawuono. Ang'eyo ni joma timo penj margi jo grades machien gi timo penj margi mar lotam mar 3 gi loro higa kanyakla kod madhi timo penj mar KCSE, KPSEA, KJSEA kanyakla kod mamoko bende wakoino maber ahinya. Madoko higa mogik ma itime penj mar KCSE. Antie kod gene joma mamoko ma samoro ne okier higni mokalo chien nomi thuolo gi sirikal ni gichak ndikre kendo. Ma koro bedo thuolo mari makende mar ng'iso nyalo mari. Jonyuol gi jogweng' wachiwro lwasi maber ahinya. Joma nitie kod liete, disco matanga gi gik mamoko wachiwro lwasi maber ne joma timo penj mondo mi gitim penj e yo ma nigi kwe gi muolo. Joma nitie kod by election Ugunja gi dala mar Kasipul siasa osemana chakore, campaign period ochakore orumo tarik 24 dwe mar 11. Timore gi muolo jopiny bedo gi oteku mar yiero ng'ama gidwaro e kombego. Kamano riti ma kawuono kwe ma Jehova Nyasaye mar bedo kodu nyaka juma machielo kendo ni ma tarik 20 wana bedo kod nyasi mar yweyo mar Mashujaa Day ubedo kod odiochieng' maber. Ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. At Papillon Lagoon Reef, the ocean greets you at sunrise. The palm trees dance in the breeze and every moment feels like magic. Now imagine 3 nights of this paradise for only 36,900 Kenya shillings per person sharing. And here's the secret. These special rates can only be unlocked through View Travel. Plus, with our Lipa Pole Pole plan, your dream escape is now easier than ever. So don't just dream of the coast, claim it. Papillon Lagoon Reef, exclusively with View Travel, where unforgettable escapes begin. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyamo. Seche moko agombo na teri e dala imos babana Batimaya kalionge Samora bedo piny e dier ndara awuotho kenda kanya ne ko e ndara
Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka inyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
nyakorom gajwang dakika na boro tok sangwen marokinyi arwakini machiegni chenro mar mbako romo sud machiegni monwago mbaki kin thuolo mano mar saa achiel mwantiere godo kapok romo saa 5 mar onyango. Okinyi makawuono e chenro mar mbako romo wagoyo mbaka kaluwore kod midhiero mabende osebedo kakwako okumba mano mar SHA. Kaduoki chien nyakorom gajwang piny Kenya nwatiyo kod okumba mano mar NHIF, National Health Insurance Fund. Kata kamano jod bura mapacho ka nokadho chik mano manotimre chien tarik 22 dwe mar 11 higa mar 2023. Chik mabende koro nawacho ni piny Kenya koro biro bedo kwacho kutiyo kod okumba manyien mano mar SHA. Toshani nochako tiyo nyakorom gajwang chien tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024 nyaka sani higa en 1 koganda mapacho ka tiyo kod okumba mano mar SHA. Katika mano yuak osebedo koni kod kocha inyaka luore kod jotuo mabende osebedo kanena chiedh nade gi okumba mano mar SHA. E chakruok mano mar dwe mar 10 nyakorom gajwang nwaneno kanyo ng'anyo mabende nobagi kod jotuo mabende nitiere kod kute mag ayaki. Bang'e nwaneno kanyo ka jotuo mantiere kod kansa bende no ng'anyo ka yuago reyo ne okumba mano mar SHA mabende ok chop dwachgi. Omiyo kiny makawuono wago nambaka mago mag jotuo mantiere kod kute mag ayaki mabende yuak kaluore kod okumba mano mar SHA. Kiny makawuono antiere kod ajal mowinjore kod thor wach makama. Antiere ka kod Nelson Jumo Tuoma mabende en jata chenro mar NEFAC. NEFAC en riwruok makelo kanyakla jotuo mantiere kod kute mago mag ayaki. Ong'ere kaka the National Empowerment Network of People Living with HIV and AIDS. Arwakin machiegni Tuoma geno mara ni ichako juma mari makare. Machiegni chenro mar mbako romo. Mana kwa chako yuak mago mag jogik mabende nitiere kod kute mag ayaki kotende kod SHA en ang'o nikech nwaneno ng'anyo mar tipo mabende nubago chien tarik 3 aparo mano mar dwe mar 10 mabende wantiere ni. Mokwongo gago atimo erokamano kuom rwaka e mbaka ma kawuono kendo luonga e mbaka ma kawuono. Kendo waduokonu erokamano nikech ujawach ga wechewa ma lure gi weche mag kute mag ayaki kata dak kute mag ayaki e Kenya ka. To mokwongo kaka isewacho nyinga iluongo Nelson Otuoma. Tiyo kama iluongo ni NEFAC. NEFAC ni en migawo mar joma nobedo kanyakla kata kapok wan wachako tich kuro. Joma ne nigi grube manochako waluongo kisungu ni support group kata self help group ma joma odagi kute mag ayaki ma osepim oyudo ni gin gi kute mag ayaki kendo koro gi yangre ni wadak kode. To maduong' mokwongo mwadwano wawachi ngeni Kenya ka kwasepidhi to ka pim mar kute mag ayaki timo nono. Kosepimi chon mae tuo mane hinyo ji kendo ne onego ji kabisa moloyo to thurwa. To sani koro kachakre higa mar 2000 nyaka 4 thieth nitie kendo thieth en thieth ma ichiwo nono gi migawo mar sirikal kar mag kuonde thieth. Sani ichiwe kaunti ka kaunti kendo osiptal kidhi timigo. Koro wasebedo ka waluwo wach tuoni kalure gi kony mwayudo koa oko. Sana kony nyocha Amerika kama waluongo kisungu ni PEPFAR kata jomoko dendo ni USAID. USAID no manie gulu mane ikete pes PEPFAR to koro miyo osiptande wa kata kaunti wa mondo tigi okony go joma nigi kute mag ayaki kata joma nigi tuo mar kahera kata malaria. To koro kalure gi dwe mar 2 jatende jo Amerika nowacho ni en koro ong'iyo mana thurgi. Giwacho ni America first. Mabende en kare nikech jothurgi otemo miye kura. Koro nitie rem mosebedo sana ne joma nigi kute mag ayaki. Nikech ka in gi kute mag ayaki kosepim boyudi tidhi tiketi yath miluongo ni antiretroviral therapy. Koro ARVs gi ok en nochangi to en nothiedhi. Kisungu wacho ni lifelong. Kichako to kiwe. To kata sache mwawuoyo sechegi kaka wawuoyo ni yien go nitie kamoro amora kidhi tibomigo nono. To sama inie yath ma antiretroviral kata ARVs onego bed ni idhi e laboratory tipimi ting'iyo kaka yadhno tiyo e dendi. Okonyi koso okonyi nyaka koro ichake. To yadhni gin bende yath ma koro nikech gin yath mawacho ni kwiri mar virusi mar ayaki choduoko piny obende samoro nyalo chando dendi matin. Waluongo ni side effects. Koro onego bed ni kapok oketi e yadhni
ting'iyo ka dendi bende otegno minyalo bedo e yadhni. Sana sana joma hikgi ng'eny, sana sana nyithindo be. Nikech watimo gi kisungu ni kidney problem. Yien gi moko kimuonyogi to dhi e nyaroki. E nyaroki kore ma process. Koro mano nyalo kelo ne kidney problem. To moko be liver nyalo kelo liver problem. To gi fuoni mopogore opogore mag del. Koro ikuongo idhi e laboratory, kisedhi e lab tipimi tiyudo ni dendi otegno kendo chiny tineno kuma iketi. Koro tiende ni sami owacho ni e Kenya ka wan gi 1.3 mag joma nigi kute mag ayaki ma be nie thieth. Nitie joma wasechako e line mwawacho ni first line. First line kendo en mong'eny, karibu ji 1 million. To ka one ka koro kodhi kudi maber tiketi e second line. Second line bet otegno matin, koro dwaro ni chiemo maber, yien moko be chak itiyo go e iye ka. To third line be nitie. Sana sana jok ma olewo sana kok odhi e thieth, ok odhi e pim, chako ka koro ok ginyal budho ahinya e first line. Koro kata wawacho ni thieth nitie kendo en nono, to sani kidhi e osiptal mokwongo samitimo ni consultations, tipenji penjo mokwongo ni to ise register gi SHA. Koro en tijwa kaka jo NEFAC mondo bende wawach ni joma nie NEFAC go, joma nigi kute mag ayaki, ni in nyaka ibe register gi SHA. We chulo michulo subscription to nyaka ikuong register gi SHA. Ma jo NEFAC te ose register gi SHA. Mar ariyo, koro inyalo keto pesa ka ok iti, nikech joma tiyo ting'ade. Kok iti tinyalo ga keto pesa ma jo SHA dwaro cha. Mar ariyo, chon kanyocha wan gi PEFA gi Global Fund maber, to nyocha gigi mawacho mag lab mitimogi gi pimgi nyocha itimogi nono. To sani lor kuonde thieth mag ayaki manoluongo ni CCC. Onge klinik miwuok kaka kata idhi Homa Bay, kata idhi Kisumu, kata idhi Isiolo, kata idhi Mombasa, ni wuok idhi mane klinik mar HIV. Sani koro gitimo gimiluongo ni integration. Tiende ni idhi e osiptal kaka kidhi Mbagathi ka, tidhi kamoro amora ma ji odhiye. Iriwo kanyakla. Koro ichako gi consultations. Koro consultations nitie osiptande mag sirikal magin tichulo achula Sh50 kende. Mabe kotami to gitimo gimiluongo ni waiver. To nitie osiptande ma nyocha ikonyo gi jo PEFA gi jo Global Fund moloyo mag jo kanisegi, ma jo Anglican, Catholic. Gin to koro nikech gionge pesa cha, gin giketo fee moro kanyo michulo 500. 500 ni en michiwe mokwongo kapok idonjo kama thieth minene. Magi ute thieth mag piny owacho koso mag ji? Ute thieth mag piny owacho nitie ma ikawo Sh500, nitie moko mathiedhi nono, lakini gima gidwaro ahinya en Sh50 miyawo go file. To joma nyocha kaka koro kawan ka mae dala ma wadakie, to idwa yath, inyalo dhi Mata, inyalo dhi Coptic, inyalo dhi Gertrudes. Gin kech nyocha ikonyogi gi USAID, to sani USAID onge, koro kidhi to nitie fee ma giketo ma sama nyaka ichulo 500. To chon nyocha gitime nono. To waduto kata kwa kawo Nairobi ka, joma nigi kute mag ayaki Nairobi ng'eny. 151,000. Ok ginyal dhi Kenyatta kata Mbagathi kata Mama Lucy magiromo. Tiende ni moko nyaka dhi nikech osiptande gi ng'iyo nyaka jotuo moko. Ging'iyo joma nigi malaria, ging'iyo joma ng'eny ma nigi hypertension, diabetes. Koro jo HK kobiro 100,000 cha to dhi pong'o osiptal. Koro emomiyo wadwa ni kata osiptande matindo tindo kaka koro Gertrudes ginigo, kata obed Coptic ka, nyaka gibe gikony. To ikonyo ni koro gin gidwaro pesa ma jotuo ongego. Jotuo gi moko nitie manodhi mokwongo dhi piny kabisa kane podo gi stigma be nitie, weche mang'eny be nitie ka koro nok gichako thieth chon. Ok gitegno mamiyo gi tich, to bende gin jomodhier ma ochando. Joma ochando kikone dwaro 500 tiende nok obi e thieth. Joma tindo be kikone dwaro 500 nok obi biro e thieth. Koro mana kama ne wachake cha, iwacho ni iluonge ni ywak, wan gi kwayo. Ok en ywak, en kwayo. To bende onya bedo ywak nikech jogi ochando. Nikech gima naluonge ni en ywak en kaluwore kod achiedhnade ma bende osebedo karamna kukadhe, nwaneno kanyo ka en ng'anyo manobagi nyaka e apise mago mag iwacho ni apise mago mag National Syndemic Disease Control kanyakla kod Ministry of Health. Nitiere log tich. NASCOP be nwadhi. Nudhi nyaka NASCOP. To be pok watieko, koro kwar pango wadok. To nyaka sani nikech nudhi kanye chakruok mano mar dwe mar 10 mwantiere ni kawuono ka ne en chin tarik 13. Bende duoko moro amora useyudo kaluwore kod ywak ma bende nochwalo negi koso? Waseyudo duoko. Mokwongo kane pod kata kwa dhi ng'anyo cha, to ne wadhi mwaromo gi PS
Dr. Luga. To Dr. Luga nonyisowa ni gimotim, ndikuru barua. Nitie jakom mapiedho ni magi gik ma sirkal dwa kawo, iluongo ni Professor Jawako. Professor Jawako en chairman Benefits and Tariffs Advisory Panel. En ema kosebet piny to ng'iyo ni mae o-recommend, onyiso migawo mar thieth ni koro jogi keture thiedhni. Koro nwandiko barua ni Professor Jawako moseduoko ni koro giseyudo barupano, kendo sechegi giwuoyo kod NASCOP gi jo county mondo gine gima ginyalo kete SHA, nikech SHA be giwacho ni gigowi. Koro bedo gi gowi no to mano to koro margi koro wan gima wang'eyo ni jowa chulo pes SHA to jowa onego kony. Koro gima ne watemo kwayo chieng' mane uneno kwadhi nyaka migawo mar Afya House no, ne watemo wacho ni nikech yath nitie nono kendo yath ni chiwe gi jo Global Fund, yath ni chiwe gi jo PEPFA. Koro gik lab mitimogi to jo SHA ochung'ie mondo nikech ok ber keto ng'ate yath kok ing'eyo ni dende dhi nade. Mar ariyo nitie gima waluongo ni viral load. Viral load tiende ni kiwango mar kute mag ayaki manie dendi seche mimuonyo yath. Onego bed ni kia yath tiyo maber to ka urembi modhi opim to viral load ni piny kabisa. Ka en piny kabisa, kisungu luongo ni undetectable. Ma kata ka en mama ma dhodho to ok obi miyo nyathi kute mag ayaki. Nikech gima koro wayudo ka Kenya nigo ni Kenya kendo chako doke kama koro mine kendo nyithindo koro chako yude tuo mag ayaki. Jo NDCC be nyisowa ni higa mokalo no kende ji karibu 19,000 manyocha kendo yudo tuo. Joma miyo ji tuo gin jok mok ni yath, kata joma oweyo yath, kata joma pok opim makia. Gike chal margi, nikech ing'eyo chal mari bende koro kipimo to bende dwaro kata omenda. Gimiyo nyaka nyithindo. To mano ing'eni nyathi ka nigi kute mag ayaki kendo en tich matek, nikech tuoche moko be koro biro ne. Ng'enyne be githo kata kapok gitieko higni 2. To moko be nitie ma bende nyalo tony, to sani wang'eyo gima onego watim mondo kik nyithindo bed gi kute mag ayaki. Kata joma dongo wang'eyo gima onego watim momiyo kik giyud. Koro thieth mwawacho ni othiedhi to kendo en nyaka ogeng'o nyaka kik mondo virus dhi ne ng'ato. Koro emomiyo wadwa ni mondo SHA okony jogi mondo ji te odhi e osiptal. Mok ni nyithi skul kata joma nie college kata young people mar tamaki Gen Z. Bo wacho ni onge 500 modhi chiwo osiptal to oweyo treatment. Koro koweyo thieth to magi kende mamiyo jowadgi chako medre. Koro namba mwawacho ga ni 1.4 million manigi HIV ka ibo yudo kodhi nyaka 2 million kata 3 million. To tich dhi bedo matek mbele ka, nikech sirikal ok ng'i wach ayaki kende. Sirikal ng'iyo malaria, sirikal ng'iyo tuoche mopogore opogore. Nyaka sani wang'e ni nitiere oganda maromo 1.4 ma bende dak koda kute mag ayaki e pacho. Kachiel kuom dwaro maru okumba mar SHA en ni pim obed nono, obed osiptal mano mar ji giwegi kata mana mago mag piny owacho. To mag piny owacho do naneno ka pim ni nono kata mana samoro gi japich kata mana tents giketo hema oko kanyo mar ing'eni pim mani nono en pim mar jok ma dwa ng'eyo chalgi, jok ma dang'e chalgi. To kiseng'eyo chalni to nego pim koro dhi waluongo ni CD4. CD4 ni teko mar del mipimo go ni to teko ma gini osechamo dendi marom nade, timiyi duoko kanyo gi kanyo ni ahinto mari ni koro dwa ni donje yath machalama. To CD4 no kotim biro konyo ng'eyo koda ka in gi tuo moro e dendi kata kaka koro kahera. Seche ma kwa wacho ni ARVs gi ok mi ji ajiya ni koro pimi positive, ikuongo ipimo tuo mane manie dendi, nikech kodhi moyudo kahera e dendi cha to miyo kahera cha kendo koro bedo mok thiedhre. Koro nitie jomoko ma bende osebedo abeda ka ber to kodhi mochako thiedhno chakre nikech ne nitie tuo moro e dende mok onego bed ni odonje yadhno. Viral load tipimo nyarogno, tipimo adundo mari, ting'eyo ni ng'ani ngima nyalo chako yath. Nono to wadhi wito ji kendo joma ng'eny dhi weyo yath nikech kikia ka chalni mar kaka dendi chal to kibi yie mondo idonjie e thieth mar ARVs. To ARVs to ni nono. Koro gima wadhi nyiso jo DCC gi jo NASCOP ni ok en ARVs kende, nikech ARVs ma be wawacho ni nitie nonogi okele mana gi PEPFA ma bende bo dhi adhiya for the next 2 years. Bang' mano koro idwa ni Kenya ochak nyiewo, to sani to entie gi jo Global Fund. Koro wadwaga mana ni mondo pim ji kacha mondo mi ji puonj mani kare, nikech gik ma wachogi joma ng'eny kiage. Joma ng'eny para ni kosepimi kaka koro gidhi keto hema to gipimo ji to kiny ne tiketie yath. Kiny ne ok giketie yath nikech ikuongo ing'iyo ni to dendi ni be onyalo bedo maber. Emomiyo nyithindo matindo kata kapod ok wapimogi to waketogi e gima iluongo ni prophylaxis. Yath kaka coronavirapan kata zidovudine syrup moro
mimiye mondo dende oyud tegno makata ka chieng' moro gini oyude ni oyudo pime en gi okimwi to dende no otegno nyalo bedo gi yath mwaluongo ni ARVs ni. To mano be timre kuom joma dongo. To nyaka sani ang'eni jotuo mantiere koda kute mag ayaki osebedo ka ywak ahinya nyaka luwore koda yedhe chakre ne sir mar Amerka ne gole nikech wang'eni bende nitie kaka mana jatend piny manyien koro Donald Trump nodonjo e piny mano mar Amerka. Lokruok makoni kod kocha nobiro ok ne piny Kenya kende, ne piny mangima. Iwacho ni sir mopogore opogore mabende ne gichiwo ne pinje makamago. Achiel kuom kony mabende ne gikonya ahinya Kenya ka en sir ne jogo mantiere koda kute mag ayaki. Lakini yedhe ARVs bende nitiere moromo nikech ywak bende nantiere ni ka ng'at mantiere koda kute mag ayaki odhi kata e od thieth imiye yedhe manyalo natere e kind dweche mabiro. Akeni chal ni nade sani? Koro ing'e ni ka koro ja Amerika ogolo konygi sama giwacho dwe mar 2 ni wagolo kony to yudo kane gisemiyo Kenya pesa manyalo nyiewo go yath to yadhno nyalo dhi ok ni ji te to yadhno nyalo kawo like 50% duso mag joma nigi kute mag ayaki to nyalo dhi for 2 years. Tiende ni koro wakwano from February 2 years wang'iyo 2027. Ae jomodong' to Global Fund bende konyo. Koro ARVs pod nitie. To gimwatemo wacho, Amerika ok ne kony ji gi yath kende. Amerika nondiko nyaka ji. Ma joma ondiko emomiyo sani koro giloro klinik mar HIV cha mondo ji odhi osiptal ma ji te dhiye. To kuma ywak mokwongo en sama ne klinik mar ayaki ni yore cha gik moko ne timre piyo. Koro kidhi osiptal kacha to nitie ng'ama obedo trained kata nurse kata clinical officer to tindo to nikech tuo mwawuoye ni ben tuo ma kizungu wacho ni stigma en duo nyanyapa mang'eny jowani ga kwede kidhi jochokre room mama to wacho nan koro sechegi adwa ni jo manigo kimyo dhi e room to onge ng'ama bro dhi iburo ka ji ama kata ng'ama dhi kanyo. Bende paro ne ohinga momiyo ni samoro kata mna yawa moko ok dhi kata mna kaw yedhe nikech ka kore nywando ne ging'iyo ni nitie kaka iketo ji tenge ji kawo yath iwacho ni yora ling nikech stigma akwede ma bende nitiere gwenge. Bipani mano bende nokang' ma bende biro bedo ka miyo jomoko ok muony kata mna yedhe kaka owinjore. To mane momiyo nego wapenjre ni to koro ka yath pim nono to yath be nitie nono. Ang'o momiyo NSTC konwa ni higa mokalo no karibu ji 20,000 manyotho to sana githo e counties mathurwa makaluo. Ang'o manego gi to yath chiwo nono nikech wich kuot to ga kwede ma ng'ato ng'eya ni gini osechopo kumama tuoni ka nobiro to nobiro mono kete ni mar joma richo. Kora kwede gi wich kuot ni miyo jomoko yie makata otho odhi adhi osiptal moko gi joka tim konyo mana gima luongo no opportunistic infections lakini yath luongo nying okimwi no kodwa winjo. Wacha ayaki no ng'ato kodwa winjo nitie joma pod ni kanyo sana joma dhi skul jopuonj kata mabedo mana pastors ok dwa nong'e. Koro mano sama koro giloro klinik ma en mana mar ayaki cha mondo koro ji odhi obed kamoro achiel cha gima wasenyiso counties wa to wasenyiso nyaka NASCO ni mondo ket jomong'eyo pando wach kendo jomong'eyo pando siri. Kik obito lando ka ni an room 2 adil gi jo malaria jo okimi to dhi room 3. Kapo nusebet nun nurses kumosepimie ji cha to ji odhi adhi one daktari machal. Koro ng'ama odhi ni madhi wacho ni anto gimokela ka adwaro yienda kata adwano pim viral load na kata CD4. Ae kore ko nyalo nyisi ni into kara anki wuoka to dhi e room namba ma mondo e lab mondo pim mama. To be kumikawe yath obed kamoro ma joka ong'eyo ni seche mwasav jino kik obed bede wang' ji kani koro kaw ARVs mi ndi joma wega ARVs dalo moko un jo media manonyisowa ni joma be wita yath joma be ok ne witu yath joma be gima ne gitimo mkebe mar yath ja ema ne ok odwa chopo go dala nikech okawo yath koro ni wito mkebe to yath hie tikawo okawo yath to boye suka kata okete jwande moro to wito mkebe cha to nikech time piyo ka jaboda moro pok obiro yudi kanyo samo in gi yath 90 e mkebe kata yath 30 ibro gole moko be bodong kanyo te wito. Koro kane ji odhi mofwenyo to fwenyo moyudo nyaka yien wacho ni joge wito yath joge ok wito yath to en kwede stigma mantiere. Oma Bay bor wangi kata Nairobi. Koro ka in gi jatich manyako e odi luongo ni house help ni to muonyo yien gi obro kano yadhno kanye gi chupa cha okonya ngech be ikete ot kani yanki neno yath mora mora to muonyo ga yath mango to
jo Nairobi richo nikech ok gidwa neno ni jatich manigo kimno kodwa rewa mbo kiat bo timo ne nyathina nikech ji pod ok winj wachni japuonj bende kuma nitie che skul boko nyathi mani boarding bende ok bi ting'o yath kadhi onya ting'o boyi kata socks moro to dhi go kucha nikech dire ma nyithindo yepo kiyawo ging'iye gate kaka sani koro nyie riembogi ka gidok e skul iting'o yidhi mag ARVs chupa jadi donji e gate kacha mikwongo ng'iya nang'o muting'o koro mago bende wasenyiso donjo ti donjo go dadonje mana ni kora kwede stigma cha samoro wich kuot bende ma samoro ok donjo e gate ok yienegi nano makia e gate mago to yadha we don't allow drugs in schools iluonge ni drugs koro mane momiyo to janyuol bende iyudo ka nyathine manie form 2 kata form 3 motero nyathi skul cha en pok onyiso nyathi gimomiyo nyathini muonyo ga yath onyisega ni muonya kori rema konyo remo koro mago to bende nitie to wadwaro ni mondo osiptal to bedie jok mpango maber manyalo miyo jogi bedo gi kisungu luongo ni privacy gi confidentiality mondo kamidhi kawo yadhija timiigo kamoro ma ok ni idhi kawe mbele ji tich jachiel achiel enefa kacha wan gi jomoko magin to gin thuolo kendo gidhi nyaka e TV kendo giwuoyo to ng'eny ji ok pok ochopo kanyo moloyo sana joma matindo manie skul gin to pok gichopo kanyo lakini bende usekedo otuma nikech ang'eni wachegni ka uyuyo matin lakini un kaka Jonefa bende usekedo kata mana mar mondo mi yedhe gi bas moko kuom gi bas chiw kata mana apise mago nitie sani migawo mar NASCOP otero yien go e private pharmacies minyalo dhi kaka Yaya to pod ichiwo gi nono e pharmacies ichiwo gi nono inyalo dhi kaka Yaya kata ka ngemi e clinic moro timiyi to dwaro joma matimo maber e thieth nitie jomoko ma jo Ministry of Health ok dwar nikech gin ka ang'o miye to ok odhi muonyo koro en to pod nyaka odhi one daktari lakini sani e Kenya ka nitie kuonde moko counties ma ayakini malo kaka Nairobi, Kiambu, Kisumu nitie chemist ma oket ma kidhi tikawo yath to bende en gima wasomo South Africa nikech kucha nitie nyaka ATM mikawe yath koro idhi adhiya kacha tinidi adiya ATM no ng'ato ok bi neno kiseng'i nambani kad cha mikete ATM to mi yath for 3 months kochopo samar idwaro dhi laboratory makoro wawuoyeni idwa pimo viral load tidhi osiptal nero kama na inya dar mar bunwa ko yo matin nyakoro mgajwang ote maganeno med oro gi lai mago magote macho karade ka uchiel nono mbui mago ganda bidano no kwantiere achiel kachiel ote mora mabende hidor mar mondo mi apenj Nelson Otuma mabende njata chenro mano mar NEFA to bende Nelson ang'ino kang mar ariyo wabro bedo kwaloso kotendre kod midhiero medruok mago mag kute maga yake hinya gwenge mago makaluo iwacho ni medruok makama osebedo kaneno samoro kaka janefa kibro bedo kinyiso ni dibed ni cases makamagi medre ne kichango nyakoro mgajwang mwaka uyu matin hadogi yote magi Baite murume, we wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kuniongea. Murume unanipeleka na anga ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415 hash to get Vite as your skiza tune. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore tematek mondo mi ine laktar. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari,
ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngoja ng'ato twak mar rameny piny. Chik by Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo wadongi matine dakika 20 mondo watiek twak marwa kiny makawuono e chenro mar mbaka oromo waloso kotendre kod ywak jogo mabende nitiere koda kute mag ayaki ahinya kaluwore kod midhiero mabende gisebedo ka giyudo e okumba mar SHA. Somane moko kuom ote mopogore opogore bang'e abro bedo kadhi nyime koda twak marwa kiny makawuono wantiere gi Nelson Otuoma mabende en jata chenro mar NEFAC mano riwruok makelo kanyakla jotuo mantiere koda kute mag ayaki. Ote kinyalo mnaketna moko mapiyo piyo mar mondo mi asom. Ote makamago ni yore lai mago magote machuok kanyakla koda mbui mago mag oganda. Injinia Lazaro Kanyamboki wacho na penjwe bende sirikand Kenya oketo mpangilio mora mora manyalo dino pengo manawe kod Donald Trump revolutions. Imedo kanyo na American government yande support HIV victims through KEMRI and etc. Otherwise, iwacho ni Homa Bay to sani spirited campaign from NGOs ose suppress spread of AIDS kabisa. Iwacho ni yawa medias mondo koro owe victimize Homa Bay. Aya. Malakai iwacho ni ineno mbaka romo kintiere Mombasa. Kabendi golo pachi e wach tuo mar ayaki. Iwacho ni neno ni approach masani kuom duoko ayaki chien nitiere mayom yom. Iwacho ni maduong' mopogore kod kaka ne nitime chon. Kopogore gi mano imedo ni duoko ayaki chien approach mare maber en awareness education kuom timo prevention mano mar new infections. Kenya mlake na ote mogik mar mondo modhi nyime koda twak marwa. Ntiere ote kanyo mogik mabeda bro bedo ka somo. Aparo ni mase somo. Mana kamano na ntiere ote moro mogik mabende ntiere jal mabed na wacho ni ekinwa bende watwak wapuonj bende oganda preventive measures kako nyalo kedo koda kute mago mag ayaki. Otuoma kapok noko yo matene na pinje ni medruok osebeda hinya gwenge magwa makaluo kinyo county ma Homa Bay County Masia, Migori kod Kisumu kotendre kod kute mago mag ayaki. Samoro kaka jakanyo mar NEFAC nameni medruok makamagi bedo to bende puonj bende ipuonjo preventive measures e gwenge mago makaluo kaka winjore. Ya mano be abro duoki to wachak gi wach moro ma wachako go to wakalo matin. Okay. No wachako ni chon kasa pok obiro ne wan gi NHIF. NHIF ne ok cover ayaki. Nikech pesa mar ayaki ne ndie mana kaka ne wawacho no America to ay Global Fund. Koro SHA be kubiro luwo kama yo mar NHIF chano ok gi cover. Koro sani gima omiyo wadhi SHA nikech pesa mane ging'iyo mane biro ma America cha sani koro onge. Koro sani nyaka jo sirikal mar Kenya kata obed county kata obed national government ema nyaka ket pesa kata bro nyiewo go yadhe gi kadhi mbele. Mano chal kaka koro penjo maneno kacha winjo moro penjo ni to be sirikand Kenya oketo mapangilio. Wadwa ni giketo mapangilio nikech seche gi mane momiyo ywak nitie nikech yath ro nitie to kaka wanyalo pimo to yadhno tiyo kuomi maber kendo ok hinyi sani koro onge modwa ni SHA mondo cover. To mar ariyo aneno ka jawinjo moro kanyo bende owacho en jawinjo kose janeno owacho ni wawe wuoyo kaka kwang'iyo yo kuma bei nitie Homa Bay Siaya seche ma wawacho ni joma nigi kute mang'eny mag ok en gima rach nikech tiende ni ji dhi e pim kendo joma dhi e pim go ni e yath ok githo. Abed ni githo kaka ji ne tho chon e 90s jadi koro owacho ni ji onge. So maka joko ma oseneno gima ayaki otimo osenego ji makoro giseyie ma gidhi e pim ma giyie dak kode
mane mino kiwacho ni mwalo wakocho ng'eny nikech ji Ji wuok dhi e pim, kipimo neno gi ma ji counties. nowuok ma ji oyie ni kik awe nyithinda kiye kata kik awe jaoda odong' chi liel kata wede dichuo odong' maonge dhako we adhi amwony yath mane mino ka namba go niga malo kuonde mineno iwacho ma tin go akwede ni malo ma kowinja winja wachni to bende en tich matek kata idhi mana malo Garissa ka gini kore ka hinyo ji nineno ka be dire moro be uni manu konyowa sister media house mano oyudo mana mama moro en odhiga kano yath ei kuoyo e dho nam mana mabor odhiga mwony seche ma bebe odich bok odhi makoro iwacho ni gwenge magwa makaluo medruok nitiere kaluwore koda iwacho ni ji koro osewuok oko mar mondo mi odhi opimgi counties mamoko samoro nyalo bedo ni yuda kwede emomiyo ni samoro joggi ok wuog oko koro kwan makamano data koro ok nyis makare giwuok oko dhi opimgi kendo giyudo ni gin positive to giyie ni gimwony yath koro gin tie kikweno to yudo ni gintie to koro penjo mipenja ni to wawacho ni new infections jok ma ne onge kode to koro kendo yudegi jogi yude ka wasebedo kaka koro kwago mbaka kuma wantie kata ni ji penja ga ni ji pod yudo ga yaki ji kiyawe ga ni gini nwasetieko wachne mano to kata jo Ministry of Health penjo ga ni people still get HIV gikia mar ariyo nitie nyithindo manok oneno gima nwawacho cha gin koro gidonga donga to gisechopo teens to gichako relationship mar adek ing'eni dhier moro be nitie waseyudo ni nyithindo manyiri ema test ga positive to mbese gi ma yawuoyi to ok yud gini tiende ni gini geyo mokuom jomadongo machie moro kendo koro kodhi e ode kobro dhigo koro nitie jomadongo manie positions of authority gin adults onyalo bedo japuonj onyalo bedo japuonj kanisa onyalo bedo wat nyathino gin ema kendo ka waketo chik motegno to onego bed ni koro waluwogi gin ema gimiyo nyithindo gi kute mag ayaki ka gisemiyo nyithindo kute mag ayaki nikech kony moro nyathi we ni bokonye samoro imiye mana kata sim samoro be kata gimikonyego onge to nikech gikia mar ang'wen chon kini wapuonjo nyithindo e skul ni kawe mae kaka inyalo geng'o tuo mar ayaki to jonyuol wuoni manowacho ni jopuonj we puonjonwa nyithindo timbe maricho ni kiwacha wecha korka ayaki no ni biro mention ni gini biro through sex kar sex kanyo janyuol orito ma oyiedhi e skul mawach ni japuonj ng'ane ne ogol ka en opuonjo nyithindo timbe maricho koro jopuonj be nodhi mluor modogo ling ma ji koro ling ma kata idhi mana e kaunti ma miwacho ni koro ji yude tuoche mag ayaki gi ng'ama go mbaka ayaki no koro sani onge makana kiwinjo ka en uminyatime redio Ramogi kata Ramogi TV ama une mukonyowa mana kadichiel to koro tiende ni nyakwadok kacha mwanyisi gini nokorumo yathe manoduoko tho chien ayaki to nokorumo koro ji nyaka dog mana kaka koro nyalo geng'o tuo mar ayaki kik donji e del joma nyaka ti gi kondom jomatindo ka be pod abstinence ka giritie matin mondo nyaka obed kong'eyo gima dhi mbele to jok ma molest nyithindogi sana sana jopuonj kata koken thurwa kocha Bomet nyocho nyisowa skul moro kanyo ma nyithindo nitie manyiri 28 giduto giyach ariyo osenyuol 26 yach kuma giyude yie to ji ok dwa wacho kwa bende koro nyaka wapenja nikech seche ma sani koro KCP biro ka ibodo ka nyithindwa nyuole samodhi timo penj to nyuol nyaka ipenji ni sama ne ich donjono donge samoro ayaki be nodonjo to ok en gima ni Nyanza kende en gima nitie Kenya te koro jomatindo gi nyaka koro wakonygi mwang'i sheria to sirikal ema nya timo ma koro emomiyo nyocha wacho koda ni ok wadwa her ni dhi ja sirikal ma piny mogik en chief to iyudo ka jaod chief matin en jahigni 13 kata 14 mano koro nyaka rum to gwenge be mitimo ni nyithindo mafundu bende koro nyaka sirikal bed mamak jogi mang'igi to nitie moko mwaluongo ni incest sani nyithindogi ankone moro nergi moro e dala owadgi babagi moro kata owadgi maduong' yudo ka kendo koro duogo nindo kode ahinya sani ma koro skundi dhi lorne koro kanyo bende koro tich koro bede matek koro jonyuol be nyaka dog makaw jukumu jomatindo kidhi ng'iyo data moa NSDCC age manyo yudo kimi manyien gin jomatindo rowere 15 to 24 years manyiri mago to nyiri thothne bang'e nyiri gi bende koro miyo nyithindo machuo dong ibo kawe boyudo boyfriend moro were gi jok manyo miye gi thuon manyo obuonde ka koro boyudo kamo bende odwaro tigeni gima lit ni samoro kata nyathi manyako koro ka osemiye kata mana kute mag ayaki en bende samoro koro kia nikech tinde choncha emiwacho ni ng'ato ka dina wuotho samoro seyo aken en stigma emene wacho ni ng'ane to chal ka gima nigi kute mag ayaki kama kama man nan chon tinde to onge gik ma kama ing'eni gima
koro wach ayaki ni otamo guji momiyo koro dhi hinyo dhano. Kisungu wacho ni en latent virus ma kodonjo e dendi kute mag ayakigo to ok iwinj anything e ngima mondo nyaka chieng' moro cham dendi machop kama koro ichako bedo gi tuo kaka koro kahera. Koro mane koro mar mondo mi kata mna koro walus kata mna gi nyithiwa manyiri, walus kata mna gi joma dongo, nikech joma dongo ma bende nitiere godo ma koro wuondo kata mna nyithindo matindo gi, nikech kamna kaka iwacho dhier chan nyalo kata mna wuondi ni idhi mi iluongo na sanitary towels mar mondo mi tigo de kinde ma bende koro ini dwe kinde mamoko. Akene wach mane ma dinyis nyithindo manyiri, nyithindo machuo gi joma dongo ma bende seyo nitiere kuom gi okinyi makawuono. Ahinya nyekini ma bende koro wang'iyo kaka wanyalo kedo koda kute mag ayaki. Ingeni weche monego wawachi to nego wawachi ni ji te to wachako gi jonyuol, wachako gi joma dongo. Nikech kata mana mine, ngani chon wawacho ni mano mine bro wacho gi nyikwagi. Ilaego tiyonge koro mine ok dwa wuoye weche mag dhi e dwe gi nyithindgi. Koro nyathi ma dwaro padni oluor kata nyiso mingi. Baba gi boko be wach, baba ndio koro kodo wachne chuth. Owade gimoro boko do wachne. To nyako wade gima bro kone ni dwe kisechako neno tidwaro gimiluongo ni pad. To pad ni pinyi tanda yude jaboda boda moro bomi kata idhi duka kucha. To jaduka dongi no ori sukari gi mkate. To jaduka chachako medi pad to koni mano to kiki nyis mamau. Mani buti yoga ti ibo pench nyako wadu moro kaka itiyo. Tiende no secha kokitime koro ukano siri kode. Nitie gik moro ditimo kode ma okichaki okinyis kata janyuol. Nitie yura panda. To mar ariyo joma tindo gi bende nyaka ging'e. Ng'eni piny ka ji dak seche ging'e ni kata koro wang'iyo jowa ma josiasa ka awinjo kaka igo mbaka baba giri ni kanyo. Ng'eni gima ji onego ng'e ni baba no ne en ga lecturer e University of Nairobi 1971. 71 ne pod adhoth. To waigi gimoko nitie kaka koro orenga jim no okuongo donji bunge 1980 no mago koro wan e lower primary. To koro joma tindo ma jo 15 years gi be ging'ega ni 60 years from now they will be there. Gin gibo bedo kanyo 80 years. Koro kidwa ni mondo ichope 50 years ka ngima maber 60 years cha nitie gik mibo timo miol mewe. Koro sama in jo 15 ja 12 ni to weche mag riwruok kata sexual intercourse inyalo weyo. To ka ng'ato chuni to dhi report. Go report no ing'eni momiyo sana wuoyo kwangi mwalo korwa kocha western gi Nyanza molo Nyanza ma pod odong'ie jok manyalo kawo nyathi matin kata kawo malok chiegi kata malok osiepni. Temie gino central ka ok dinyal nikech janyuol bro luwi ma gino dhi mana e court. Nyaka udhi mana e doho mayo nyathi ratiro mare. Koro mana thurwa kocha ma pod iyudo ka mama wacho japuonjo gino ochwanyre to japuonje manyo wacho no ginene iyudo ka pod ji wacho ni japuonj no kata kanyalo kende to koro weche onge mang'eny. Koro kwa nyalo ng'iyo chik ma bende en mwa kony nyithindo gi mondo joma dongo we weche mag anjawo gi nyithindo mano be pod nyalo konyo. Erokamano ahinya. Nitiere yath manyien ma bende biro ma bende idwa ni othiedh godo kute mag ayaki. Adwaro mar mondo motiek gi mano e bwo dakika 5 ma bende wantiere godo. Kata kamano asebedo ka neno ote mopogore opogore ne jogo ma bende penjo ni to bende nitiere kata mana sindan yath oromo ji muonyo. Nitiere neno marwa iwacho ni chon ne nitiere campaigns kuonde public places duto kuma awareness masani yonge. Sani jopuonj mang'eny kaka jalony malose mbaka oromono ok wach prevention measures ya wadongo wacho. Iwacho ni oloso mana kuom yath mag ARVs kende ma mano ok en yor konyo moromo kaka dwarore. Waduogi e campaign mar prevention bende. Ote machielo mili iwacho ni SHA bende especially to newborns. Iwacho ni SHA chendo especially to newborns. Iwacho ni mili kintiere Kisumu. Oduor iwacho ni bentiere sindan mar ukimwi to itime nang'o. Ineno wakintiere Uriri e county mano ma Migori. Deno marwa machielo iwacho ni amoso ukanyo penj jatelo ni sandan bende dhi biro muonyo yath tek yawa. Aparo ni otumo ote gi mano. Iwacho ni yedhe manyien ing'eni pile ka pile piny olony to pile ka pile nitiere koda lony mopogore opogore. Wach nen sandan koso nen vaccine mano mar gayo. Piyo wach ni ya. Sani yath mwa wacho miluongo ni ARVs imuonyo achiel kama e odiechieng' achiel. To mbele kucha nene ji ochako gi yath mapong'o sana. Ichal ng'ama mudo nyoyo. Yath mane imuonyo 2 years ochako duogo 17 ochako duogo 3 sani en achiel. Tiende ni mbele ka koro dhi bet maber. Jo science gi jo research tiyo. To kata e Kenya ka sani nitie gima waluongo ni clinical trial. Nitie sindano
pok obedo public ni ng'ata ng'ata joma nie clinical trial inyalo chuowi sindan dweche 2 kata dweche 3 to koro kimwony yadhni to pok obede public, tiende ni pesa pod ng'eny, onge kata ng'ama nyalo afford. To koro nitie moro manyo biro ma en to koro wadwa ni walere chuth, waluongo ni Lenacapavir. Lenacapavir manyo biro ni kendo higa manyien Jonaspop nyowacho ni obede osiptal e Kenya ka en mar geng'o, ok en mar thiedho. En kaka koro chon nyocha waluongo ni PrEP. En mar joma onge kute mag ayaki, lakini giparo ni ginyalo yudo kute mag ayaki kaka nyithindo manyiri mawuoye kata jomoko ma koro waluongo ni sex workers. Nikech en to koro en e pap, samoro nyalo pok oromo gi ng'ama nigi kute mag ayaki to kodwa noyudi. Koro PrEP mar Lenacapavir ni en ibiro chuowi sindano diriyo e higa, kendo kochopo higa manyien ichako idokie sindano no. Tiende ni kochuowi sindan dweche 6 irito kendo dweche 6, lakini ok en vaccine kata ok en thieth, en PrEP mondo obedi e dendi okonyi mondo kik iyud kute mag ayaki. Lakini maduong' moloyo seche ma wadwa geng'o kute mag ayaki, kik wang'i gimoro achiel. Kata mana jok ma muonyo yath, dongo wasewacho ni treatment and prevention, othiedhi to geng'o be koro gimi. Lakini kochopo ni nyalo tiyo gi kondom to bende tiga atiya. To PrEP gi PEP pod nitiere ute thieth koso gin PEP nitie, PrEP be nitie. PrEP nitie, PEP be nitie. Gin gik mantiere. To kona mana kopogore gi mano, to kopogore gi mano aparo ni watieki sani ma koro nusetero ywak maru to uwacho ni SHA ok osewinjo ywak maru. Nudhi log tich mar Ministry of Health, migo mochung' ne mag thieth, nudhi kanyo ka NASCOP kanyakla kod NSDCC. Sani koro ywak maru koro kapo nono no giwinjo okang' mane mabedo biro bedo kokao. Gibro winjo nikech wan be mwanyalo campaign ni SHA. Wan be mwanyalo nyiso jo Kenya ni SHA higa ka higa dwe ka dwe giyudo 6 billion, lakini gidwaro 13 billion. Kendo gibro yie nikech katiba mar Kenya wacho ni ok discriminate against ng'ato. Sami wacho ni wabro keto SHA to waweyo joma nigi kute mag ayaki joma no discrimination. Inyalo kata dhi e court mo stop SHA no te. Kendo gibro yie nikech joma nigi kute mag ayaki 1.4 million. Jogi be contribute, gin registered gi SHA, to kendo jogi bende koro gichulo SHA. Tiende ni wan bende wanyalo dhi kacha to wacho ni koro seche gi wadwa dhi e court, to kapok wadhi e court joma machulo SHA owe. Sama jowa machulo SHA oweyo cha, ok giboga yudo 6 billion ma giyudo dwe ka dwe cha. Tiende ni koro kendo gowi ma gibobedo go bobedo maduong' ma bomiyo gikony jo Kenya. Koro ber mondo girwak ji te SHA mondo koro wa campaign together kendo wanyisi jo Kenya ni keturu pesa e SHA nikech okonyo ji. Kendo mar jo kansa cha be gimedi, mar nyathi ila moro moneno Kisumo no. Bende wawacho ni nyithindo be nikech nyithindo to koro giwacho registration, ng'eni mondo idonje SHA nyaka ibed gi ID. Nyithindo tiye gi ID mar jonyuolgi kapok giyudo margi gi birth notification mondo konygi. Otuma kotiko gi wachni mogik ahinya mano mar nyiso jogo ek mantiere koda kute mag ayaki ber mar bedo kod okumba mano mar SHA, kata bed ni nitiere koda midhiero makoni kod kocha debed mani gi wachni mogik. Ing'eni gima duong' moloyo en ni seche ma in gi kute mag ayaki, Kisungu wacho ni vulnerable. Tiende ni kichako fuolo ni no nyabiro mopogre. Tuo moro amora be nyayudi. Koro step number 1 bed ja SHA. Kata kiyudo accident, kata kiwuothe ot iwil matin, SHA bro cover. Nitie jo NEFAC ma bende SHA osedhi kacha to wacho ni okay, mae ok en gima mar kute mag ayaki, mae badie mawil, kendo SHA osekonyo jowa mang'eny. Koro seche godogana ni mondo labo kacha ma gidonjie. Magi maduong' wan wanyiso ga jo NEFAC, gima duong' moloyo mokwongo step number 1 register kod SHA. To kinyalo bende subscription cha be chiw. Tiende ni wanyalo bedo gi duol kendo gi jingo mar wuoyo gi jo Ministry of Health mana ka wanie iye wasedonje SHA. Be momiyo nyocha wadhi e maandamano mwadhi nyaka Afya House nikech seche mwadhi kanyo go wan ji 500, to ji 500 gi gin joma register gi SHA, tema kata kipinje namba ne to miyi. Koro wan ema wan gi haki, joka onge haki nikech wadonje SHA to SHA ok konywa. Mane momiyo ne koro wadwa jiwo nyaka joma kata pimi mana sani. Iking'eni SHA ok kony. Mana mapiyo piyo Jojo Dhiambo penjo ni tuo mar HIV tieko ndalo maromo nade mondo fwenye del? Ing'eyo koso nyalo duoke. Tuo mar HIV kiyude kawuono to nitie gima oluongo ni window period. Kidhi e rapid test to pod idwa dweche 3 nyaka dweche 6 pod boneno no in negative. To kidhi e PCR nikech machato gikawo blood draw to gi screen mang'eny e laboratory bogole sano. En ani koro nyaka chuli pesa mo matin. To be inya bet kode mitiek 8 to 10 years kapok ogolo tuo moro e dendi.
Erokamano ahinya. Aparo ni utumo sa mong'adowa kata kamano Haguni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Geno mara ni biro bedo kuyudo dwaro kendo ratichu mowinjore mana kaka jo Kenya moka moka. Kok manya korom ga jongi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono nantiere ka gi Nelson Otuma ma bende en jata chenro mano mar riwruok mar NEFAK, riwruok makelo kanyakla duto mantiere koda kute magayaki e pinya mano mar Kenya. Yien mar mondo wetike gi kanyo odong mana dakika madirom 5 kama kapok oromo saa 5 mar onyango. Chenro no chako saa 12 mar okinyi kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre okinyi nyaka sani kotiki kidienya mar mbaka oromo. Apayo ni warad kendo kinyi e chenro mar piny chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao.